Tarik 12 dwe mar aboro higa mar 2024 ma en kaka wanene en mor machal nade ka Jehova Nyasaye kendo miwa thuolo mar ado kod Nyakaramogi kokalo duond nyakalondo mar keweche mar Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Mokwongo en mor ne tim Kenya. Wamor ahinya kokalo kuom midila manyogi chodho e tuke mag Olympics manyotimore e piny France Paris kocha. En mor machalo nade ka Jehova Nyasaye ochako miyo wuod sing kendo omede higa achiel kendo okang'e ni koro chopo higni adi. Ong'isa nodong' mana higa achiel kendo odhi retire. Osetiyo ne piny ndi to pod wageno no bro medo tiyo ne piny. Oyawore kamoro amora mantie Nyakaramogi Ajwang' ma en kaka wanene nyinge ne Tino Makajuma ka okaketho kinde yie mondo akaw thuolo mar rwako yawuot luo ma bende tena kama wigi otimo jere. Wabiro konyo kolo mokuom weche matut ndi mago moni kik baikra nade e chenro makawuono. Wuod Mwalimu oyawore. Oyawore ahinya Jakobuya. Happy birthday. Belated birthday. Erokamano. Ing'eni chon kano kona gani happy birthday takoni to you too. Unlucky aduok. Tinde tang'eyo. Tinde tang'eyo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ruoth oseriti higni go te. Waduoko ne erokamano. Higni koro tuomore gi wadgi. Kinena korido ma NSSF kanyo. Ing'eni adhi chako manyo aheri mara. Higni ng'eny. To waduoko ne Nyasaye erokamano. Aduoko ne mama na Canon Margaret. Erokamano ahinya minoda nyanya kach to gi joga erokamano kabisa. Nikech sir magisebedo ka gisira kod nyithiwa. Kamoting'o Don, kamoting'o Atiri, gi Chris Mupau Mukonzi. Mupau Mukonzi. Mano rito maber ndalo mano wabiro dala higa mokalo cha. Higa mokalo manu pidhe nyaka yien mar birthday. Kamano. Gisedongo maber. Yien kacha koro en bungu kiwinjo ga ni sakwa bungu. To bi kanye na sakwa. Ang'e ni Bob director bro ngiso picha kaka bungu mitni kanyo. Oh, karaun kodegi. Nenore. Nyumenye. Mago timbe ala no biero. Oh, mano jambetre kendo wuod dala. Erokamano. Wuoi ma randega ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Duoko ne Nyasaye erokamano. To un bende aduoko nu erokamano nikech umedo miyo achalo ng'ama tin. Nikech sama wan e kambi ka to umiyo tich bedo mayot. Koro un tim duto mar Ramogi TV gi Ramogi FM ubende agonu erokamano. Erokamano ahinya. Nikech ing'eni samoro ka in kamoro to gik moko ok dhi maber. To koro bende medo ti. Imedo ti. To koro miya bedo matin. Aduoko erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Gavana oyawore. Oyawore nya Victor. Ruoth oriti maber. Ruoth oriti maber. Erokamano thuolo kor mari. Erokamano. Ing'eni idwa miya gimoro. Seche moko jayo ok wach ga weche tir. Jayo temo wacho ni ok lwar te mane wich mabiro gi higa. Moko biro nekech peresha. Dongi, yes. Mano timore maber. Mane chuny wach. Mane chuny wach. Sama peresha ng'eny to lwar bende biro. Lwar bende biro. Ka wicho chwakore. Ka wicho chwakore. Victor ichako kigoyo kiginene ka ipuoyo tim Kenya. Taparo ni ne ok gidhi maber. Adier mantiere. Eni Olympic nyok wadhi maber. Olono no ura. Ng'eni kama ajo Tanzania to nyodhi nade. Ng'eni kama wase kana jo Uganda no dhi nade. Kana mar Ethiopia. Kata mni Ethiopia. Kama wase gi expectation mantiere. En ni ng'eni kibedo ga namba 1. Iwacho kata na nyathi ni ndalo mine no jidhi school ni bedo namba 1 ok e wach lakini maintaining namba 1 no e wach. Kora paro ni Afrika kawaida no adhi maber lakini king'iyo kata mana mpangilio gi gik mang'eny manyocha nitiere aparo ni migao mar sports pachoka nyaka timatek mondo ging'e ni ginyalo ng'iyo kaka king'iyo Olympic cha no tudore gi weche mang'eny mag lony manyasani. Kora en adier ni migao mar sports nikech ng'e ni sports anyien ohala. King'iyo ng'we gi gik matimore ndalo kata mana high school kuonde monego beni wan wang'e talent gi to nego beni talent gi ntiere kama gichope mok nyithindo ringani kaka ne ji ringani ndalo machoncha. Kora paro nitie lessons ariyo adek manyo aneno kata mana Kipchoge Eliud bende nino ka kore nyo chwakore moringo wuok to koro no nego beni ng'ato ncha no seneno kama koro dhieni choke koro dhi ka gima muodore igni ng'eny setimo maberie. Tinde winjo ka giwacho ni jamiel maber. Weyo pap
pa Sampodo tegno, sampodo onyalo go yeke. Sama tumo guro no. Ka ande ni neno. Ki pasori salalneji. Bas, ilalneji. Wawe gikanyo Victor, ka muso nyikwara muga juang, kamoro moro magichiwo kinyi makawuono. Kendo ne tim marwa mar kaka wanene te. Giro kamanya sawo miwa thuolo mondo wabed kae. Bende ago mos makende ne nyakwar Ken, nyakwar Perez Ken Muga manyo wito mare. Manyo wito mare ma en Mama Plista. Yes, Mama Plista. Ingeni Mama Plista ni nenja neno ma tigita kabisa mar kaka wanene. Yes. Mama majahera kabisa. Mama majahera makaka wanene ni ema no chako godo odiochieng'. Koro aparo ni wan tim mar kaka wanene wangima wawito Mama Plista mabende en jaoda en mina Benadaete Daktari. Mabende ingeni daktari ntiere kaka lap doge ndong. Ogongo kamoro. Koro aparo ni wagoni daktari bende mos. Ingeni Mama Plista ni ema oreis jaoda Ken. Ene moreis ene modongo kode atin mare. Ene opidho min Kayla. Ene opidho min Kayla. Ko wuok e tin mare kako wuok e thuno. Ko jaiga moko dweche moko aboro kadhi mbele ka en sigana mathoth. Koro miyo wagoyo ne nyakwar Perez Ken Muga kachiel koda minode. To giaete gi familia wede kod osiepe duto te. Mos ma kende. Diro kamano Victor. Apar ni Jay Bonyo to ng'eye maber ahinya ka ne odhi dala mar Uyoma. Aselime nyaka dala. Wasedhi nyaka dala ne mama majahera. En mna kwayowa ni Nyasaye mondo med tego gi, Nyasaye mondo migi chuny motegno e kindegi. Kamano. Diro kamano. Mos ma kende bende ne. To vio Jay kapok kar Olympics ma Fred wacho ni. Yes. Ngeni ma bende gima na paro nikech Kenya chon kano dhiga Olympics to Kenya ni team mane ing'e ahinya ni menyende e piny mangima nikech national anthem mar Kenya ne ywak sakasa to kato bedo mnani team Kenya nyodhi maber to kodhi maber kaka nye waparo to nitie puonj mang'eny mokwongo en weche mag technology ma Fred wacho Victor sani okonego bede ni team mar Kenya ni dhi nyiew uniform kamoro ti dhi nyiew wuoche ti miyo gi gidhi ringogo king'iyo jang'wech ma piny Amerika law morwako moringogo doni en law manigi technology mang'eny ming'eyo ni ng'ani karingo to law ni onego bed ni thickness mare kata chwe mare chalo nade mamiye yot mar ng'wech wuoche morwako en wuoche mopim godo tiende to losi mong'e ni kogo ndama achiel to en seconds adi ma kodwa ringo mita 100 to bro kawo so nitie science mang'eny madhi e gigi en gima rach ni wan teamwa mar Kenya ni pokanene apart from jong'wech achiel ariyo jika koro Eliud manyicha jomoko kawo sponsor team mar Kenya pod ringo ng'wech gi gik moko machon nikech kada kinyo Kasarani kata gik ma wan go gin gik moko machon ka gin gik machon timers gin ka gin machon ka machon malich so sirikal onego sani ong'iye ni to Olympic mabiro madhi timo na Los Angeles USA gin ang'o e yor technology ka ema gibro timo mabro miyo jang'wech mar Kenya obed ja rugby obed ja football dhi kucha ka en owuon ong'eyo ni kaka rwakorani wuoche mar wako vest mar wako nyasa mar wako kata kain socks opim godo denda maonge nabro ringo taduoga wacho ni wuoche gi ne dia matin mabro wacho ni wuoche gi ok nyenya miya bed gi sprint kaka dwarore wawe kawe jong'wechwa wang'iye ka en gino ma ikete science mabro miyo nikech ok inyal ringo gilada to ng'at miringo godo nigi wuoche mopim godo tiende dweche 8 kapok odhi e ng'wech mong'e ni konyono ka to the next step onyono bang' mita 1.5 to kata ka ochikore to ng'e ni kochikore to chikore marom nade nyaka koro watim gimiluongo ni sport science e pinywa ka ema bro miyo performance mar team Kenya bro dhi malo nona to wabro mnatero jong'wech ni ji athletics Kenya otero ji Kasarani kata Nyayo ji luoro pap to ni jomoyombe madhi okwabidhi maber anya nikech kata kidhi kata wana tiegruok machalo KU gini wan gi tiegruok mar sport science nitiere to ministry nyaka koro manjo manigi lony mosetiegore e ngadho mamalo e siwandha no
kare mondo kelge bro konyowa to kata mana ng'wech kende kata mana adhula king'iyo timbe ma dongo kaka tim mara ma Manchester City ng'ani to nyono weekend ka ibro ng'iyo ka nitiere investments mang'eny makata kaka jatugo chiemo kako nindo ting'eno no yweyo nade odiochieng' otimo ang'o girigo mago gik manyaka wang'i sani wang'iyo gi kaka assets wang'iyo gi kaka investments kaka mwandu mag pinyni twaketo negi pesa maber bro konyo. Aparo ni kata kaka waziri bende nyowacho ka Mike Okinyi pod gi pak Mike Okinyi gi tim mar RMS manyocha nitiere kono kuom miyo jopiny weche kaka gitimore sa ka sa kaachiel kod Opondo japicha Opondo James nyu timo tich maber ahinya kod Stanley Mutinda mabende nyogo kambi kono gima nyaduoga fwenyo kendo ka minister nye wacho ni onego koro wake tuke mamoko bende kikwan kete maino marwa weche mag ng'wech kende wan gi rugby bende ang'eni Sevens Aside nyocho dhi manyocha okidhi maber ahinya volleyball nitiere strikers nyani kanyo nitiere tuke mang'eny Olympic VOJ ni nene moko ma ng'ato chikore to wirore to nyumore e picha kathira moro gigo dongo wanyati kada mana Jackson ma wuodo mabei ka chamo mieno kawe okte gini dipo kukelo no midila joma be oseyuak ahinya ni gimbe nitie tukgi mag ber mabesa moro koro inyalo kelgi to vita kapodi kele gi kanyo ing'eyo ni e gimoro amora mitimo gimomiyo wantiere kaka wanene ka en ni nitiere programs mamoko moko wanyal beti nitiere jomaber matimo gima lowa ok dak itim gik moko te nyaka ikungi excel maberie minyalo timo koro kisechako ma usechako toye maberie minyalo timo cha mung'igo cha koro kata bi e juok moro to biro bedo matek koro marwa ma wantiere mung'iwa e piny mangimani nyaka wakungwa tim king'iyo sani Victor donge nyocha dwe mokalo eka piny football team mar Harambee Stars nyocha tugo e piny moro oko nikech waonge pap pewa gi man kaka iwinjo kata mana Kasarani standards magi kata mana weche mag ng'wech gi gin standard mapiny koro miyo magi aparo ni gin gik manyaka koro goye mbaka tok mana mbaka kende mondo wang'i nekech sports mana kaka iwinjo waje sports kawuono en ohala maduong' kabisa kawuono tuke en ohala mineno king'iyo pinje mantiere nitie jok ma tuke oloko ngimagi ng'i kata mana ranyisi Michael Olunga nyithindo adi moseloko ngima kiweyo en owuon koro gina gik mikawo mayom mineno ka ndalo mag sports ma wan go e secondary school nyithindo ringo e primary school tineno ka nitiere talent moro maber ma king'iyo to kata mana ng'we mara iretiti mara 100 ni wanyalo golo ji mang'eny moloyo omanyala dhano ringo moko nwanka kikonti ka ng'wegi lal mana gi e kore kae nitie wach moro miwacho kanyo mangima kapok we wachni ing'e kata mana ng'we mag meters 100 go oganda luo ne ng'enye ndalo machon mokalo to tinde no ka gitina ahinya nitiere sigana moro mane James Opondo timo gi achiel kuom jong'wech mapar no kume nikech weche makage kacha ka okang'e no sedok e pap kendo apano seyiene wabro nene mbele ka koringo onego bed gi omanyala mang'eny molo achiel ma wang'eni ting'eni gima samoro bende miyo ji tok kisewuok e skul tiwerego en ni onge gima kisungu luongo ni pathway maber to professionalism ma ing'e ni an kanyo an e sikul taberie ng'wech to tok sikul kanyo onge kata academy moro madikawi onge kata kamoro minyadhi ti register ni an adwa dhi mbele nyo aringe sikul koro nena uru mana kaka football ineno ka wan gi clubs mang'eny ma bende samoro kwanyo ji e sikunde to dhi godo mbele ka apa ni ng'wech bende ka wabedie gi academy moko kata gi clubs moko mong'eng'ani magi to mag jong'wech ma nyathi kotimo maber e gik ng'wech gi skul to tok kosetieko skul to donjo kanyo bro bedo maber apani serikal nyaka goe tamsi ging'ie ni to talent mag ng'wech ma wanene sikunde mang'eny ang'o madwa tim nikech mana manitie to mana mag long distance makitieko to ng'ato kaber to teri 10 tidonje e Kamsgo to Kamsgo bende ng'eny gi gin mag jok ma wuok oko so nyaka wang'e ni to ere kaka wanyalo timo ang'o wanyalo kuza gigi to kata mana Nyanza waking'iyo ka in Nyabondo attitude ma Nyabondo no kinyalo train kanyo to kata ng'we mag marathon inyalo en gima nyalore nyakwara Mugajwang
ing'eyo ni wan gi ng'we moko mosebedo ka itimo e piny Luo aila machalo mar marathon matimore Mabeicha ne joma lo ng'wego gin jok mawuok Kericho County kendo gi Nandi County to wan mana gi nyiwa gi yawuotwa ma bende nyalo ringo ng'we yes wan mana jo Nailot wate onge gima tamowa an gima nomora gima ang'e ni koro wabro luwa nena ing'e ni Rio Olympics nopuonjo gik mang'eny ni jokopo nobedo mang'eny ndi wang'ne ang'e nitie barupe moko manondik ka ji ne pok odhi to kata kamano nitie adieri moro mabende wabro ng'e anena mbele ka ni bende wan gi jok mane idho bas ndege nono odhi ko jowetegi mar pama koso nobedo nade erokamano nyakwaremogi wadwa mana chake ayanga okinyi mano ma kawuono ma en kaka wanene tarik 12 dwe mar 8 higa ni endi weche nyobedo mang'eny mokalo chieng' tich ang'wen dwe mokalo tarik 8 dwe mar 8 ng'anyo moro maduno nyobedo e bure Nairobi ka ne en ng'anyo manyocha oluongi kod ojende mag Gen Z ka giwacho ni pod gimor kod kitend piny Kenya. Ang'o malichie miwuoro manyotimore ute mag fwambo gi jofwambo ywago dhogi tieko ni obila neno ka gimanyo tiyo kod teko mathoth mokalo kama kaka riwruok mano mar Media Council of Kenya kaachiel kod jodito mag Media Owners Association nyoloso ka kwedo godo teko mathoth mane obila otiyogo e rakruok gi jong'anyo kaachiel kod bende nyaka hinyo jofwambo gi keyo magin joote. What we have currently during these Gen Z riots, we have 24 cases of harassment of journalists. We haven't seen any prosecution as yet. Investigations are either ongoing or evidence gathering and all that, but we have 24 cases. The police should be investigated and should be really brought to book in terms of accountability. Senior, ang'eyo ni bede duol mar Kenya Media Sector Working Group. To gini nyo bedo marach ahinya. Nyineno clip moro ma obila moro nyono jafwambo gi keyo oting'o tripod stand orwako nyaka vesti manyiso na jafwambo ma CNN Ladi Mado bende nyocha ywak ni kotimo PTC live coverage to obagi more lithite magi te timore kinde ma bende Kenya wacho ni en piny mosechiewo weche mag lwasi ne jofwambo gi keyo. VOJ bende dhie disco matanga nadhie maber ibiro tuna sao wach mos Ulenge bende dhie disco matanga donge atemo kwalo dhi toke dhie sama koro thumo guro mi bende pachi moro ng'isi ni ka isene na nyango mar guchien tidwa dhi miel ga nyango e mudho ang'o mitimo nyaka ibed gi otugo moro asti chomo Optimus Ter tinego taya nikech saminego taya no to koro mudho nitie koro inyalo timo timbeni mag richo gi te e mudho ni ma e gima obila temo timo samoro amora ma ng'anyo nitie jofwambo ema miyo ler kod adiera neno nang'o gang'o matimore ang'owa e ng'anyo ni to nikech jofwambo menyo gini samo obila dwa timo timbegi maricho to jofwambe ma gikwongo gitimo ang'owa girakore godo nikech kirakori gi jafwambo mi riembe tidonge mudho koro inyalo goji gi bullets risasi inyalo goji mi bar wigi gi rungu inyalo timo gimoro amora nikech onge ng'ama menyi onge ng'ama bro ng'iso piny ngima ni jogi timo kama emomiyo ineno ka ng'anyo ahinya to makoro nyicha timore achien gi obila oketo jofwambo kagika makata jofwambo chung' mana kodgi to ipo ka gibolo tear gas kuma jofwambo nitiere mondo jofwambo ke to bende neno kata ka nitiere Communications Authority kata ndiko barupe moko ma onge tiendegi ne ute fwambo ni weuru menyo gik matimore go nikech obila tiyo ka ng'amore piny owacho to Communications Authority mar jomage piny owacho nikech sama mudho nitieno to koro yot mondo gitim gik ma gitimogi sama gigi okomenya to koro yot mondo gitim gik ma gitimogi gimomiyo Lari Mado bedo attacked ka ahinya en ni sama koro wan gi nyorowa jofwambo ma piny ka to Lari giringe ni ok ginyal timo ang'owa ok ginyal sime CNN kucho to koro Lari ni to gi jo Al Jazeera to gi jo BBC ema timo ang'owa ema koro menye nenre piny oko ka koro gin bende nyaki target gi mondo imigi luoro no mondo giban gigi to gidogi office nikech giwacho ni kacho timo ang'owa kacha rach so en gima rach kabisa
ni pile ka nitiere ng'anyo to joma obila chako kuongo rakore godo gin jofwambo kata kapok gidhi ne ir jong'anyo ma bende ng'enygi timo ga ng'anyo mamuol gin mana jok madwa no winj duondegi emomiyo kaka jofwambo gi jodito mag jofwambo pacho ka wasekoni ochopo kuma koro wabende wabro mako bura kiwan ne obila weggi to gi jotendgi mondo giwache ni to jofwambo karibu 30 manyaka sani osehiny gobila sama gitimo coverage mar ng'anyo ni ang'o miyo obila matimo gigi pong'en nikech ok inyalo wacho na VOJ ni ikia ni giwacho ni gin gikia ni mag obila mage ni gitimo nonro VOJ kaka jatelo sani ka oro ji madhi timo tich moro amora e town obed Siaya obed Kisumu obed Nairobi ka tang'e ni na oro Cleophas Oluoch kama taore gi cameraman ma en Otipen Kela ka en Kisumu tang'e ni Alan Obiero oro na Mili to oro gi James Okoth kata gi Jeff to gior gi kama mano bende kako obila tiyo masamo golgi tiko ni un dhiuru kama unu dhi bet Kenyatta Avenue unu dhi bet Kimathi Street unu dhi bet Moi Avenue so onge gima jotend jobila gi nyalo wacho ni pod gitimo nonro to picha to nitie mamako jogi ineno so ena gima gitimo ma jotendgi bende ong'eyo ma jotendgi ok nyal wuondore ni gikia gik ma jogi timo nya neno ka jalose lobila manyaluo kanye lose bura manyatimore Naivasha to wacho no bila tamalo prochiko ber to na par matimbe girichogi chalo mna kaka piny kae bende ji ok beyo te ing'e ni sama idonje tijo bila idonje gimiluongo ni disciplined forces discipline ni nyaka bed malo maka bila wacho ni nitiere atamala par ikindgi mok beyo to kara ne gidonje tijno nang'o ang'o miyo pod gin kod gi atamalo apar marichogi emomiyo an awacho ni obila mora mora motimo gimora mora marach samoorgi ni gidhi ni kaka maandamano dhi mbele ong'eye ong'e force number ne ong'e kama entie ong'e station mare jotende ong'eyo ok en obila mawendo kanyo ging'eyo makata ka giluongo reinforcement to giluongo reinforcement ma ging'e ni ewa gomo ji Kitengela ewa omo ji Kiambu to jok mwaomo gi watero kama so ma information magingo magimi wacho ni nonro pod itimo ni ano kane nonro mitimo nonro mane to kata mana mtokni mag polise ma seche moko iorogi kuonde moko number plates donge koni ni mago jo maundu inume number plate ni mondo iringe town ka moko bende nopudhi number plate onge ne kata mano bila mane wacho ni ne nitiere mtoka gi mane ogowo risasi jafwambo Nakuru donge wacho ni number plate ne gidino manyiso ni ging'e gima gitimo to ng'amo miyo gi authority mar dino number plate no bendo ng'eyo gima gidhi timo so onge gima giwacho ni gidwa timo nonro jogi ong'ere jotendgi ong'egi jotendgi moorogi an kwayo na en achiel ng'anyo to bila bendo nego puonjore e higa mar 2018 ka Raila Odinga wacho ni odhi chamo muma kaka the people's president Uhuru Park ka yes obila ne obiro gokinyi to ka chopo saa 1 okinyi to giwalore tema giwe Uhuru Park ji nobiro ma ji obet mower momiel manyaka gimoro saa 8 ka Raila Odinga obiro mochamo muma kaka the people's president tok kanyo ji otimo ang'owa ji owalore modok kata ng'ata achiel manogo kidi ne onge kata ng'ata achiel manogo risasi ne onge obila nyaka ng'e ni sama ji dwa ng'anyo ma jogi wacho ni gidwa dhi ng'anyo ko ku provoke gi nuneno kuma gintie to chako bae tear gas nuneno kuma ji nitiere to udire bullet jogi bro tima gigo magidwa timo to ka giolo to gidok pacho onge tiende mondo chak ne uneno ji 2-3 to rakrugo giketho ne ji ohala giketho ne ji kinde erokamano Fred wane kinde matek ahinya sama koro jaote monego beni miyo jopiny kaka weche ringo wasebedo kwaneno buok mang'eny ahinya barupe mindiko koni kod kocha
Kindiki kanipenjo samane igoye kogono gi komiti mar bunge mar Moses mar Speaker Wetangula to neno ka gima en owuon ne owalore seyo ma osebedo ka nitie mang'eny kuom teko mathoth ma obila tiyogo sani nyeyo jopiny piny to dak umeji ni waweche kaka timore achiel kachiel udeko nang'o to wapimone gini wambe wan mana goyenga mamoko ma bende ni e nyimwa ka wan kama tek Kenya to an extend makoro jafwambo gi keyo police bolo ne kik maradhai. Victor, aparo ni jeyo mulo weche to wacho wach maler nekech ing'eno obila en dhano jong'anyo bende en dhano to gimoro ma piny owacho nyisowa ni nitiere obila moko ni maricho ni atamalo 99 ber mano en tugo gi wiwa kendo tugo gi wi jopiny nekech ere ng'at ma ang'o momiyo marach ni mane gidhi gioro dak ne gior mabeyo lilo koro mae en gima rakruok ni nyisi ni kare kata mana jopiny gi jong'anyo gi kare ok monj ga obila kare ma monjo gi nikech kogik to an extent manyaka jofwambo moting'o mana kamera inyalo goyo kendo obila machalo gima wiye ong'ol maduong' kendo be kineno to ng'ama ng'onga kendo donga nyisi ni mae kare pod wanie kinde mobila mamok thoth gi ne ng'iyo to leke gi gin adi eka ginwang' tich mae momiyo waparo ni kinde ma onego bed ni ikelo gimiluongo ni professionalism lony e migawo mar obila ni en gima koro onego bed ni ing'iyo to ere kaka wakawo obila gi nikech Victor ing'eyo ni nyaka bed kama koro wanyalo hold individual police officers accountable nikech onge ng'at mano omiyo ng'acha order mondo miyo dhi ogwe king'iyo kata mana mbuina mar Facebook na akawo picha cha maketo kata ma awacho ni kit chwech machalo kamaeni must not go unpunished nikech ineno ka journalist cha onge gi bunde be okonyal protect himself to ng'acho kaw pona gwecho kodwa yie yagoge tudi uchieng' alanga mi mai duoki kuom gima jay wacho ni mudho konyo jachien obila dwaro mudho ma Victor dinyocha we bedo ni wach mar jofwambo manyocha no omenyo cameras kendo keto nyong'ong pacho ka e ng'anyo mane dhi mbele ni obila gi dinyocha no onego jo Kenya mathoth ka ywech to ahinya chieng' tarik 25 mane jo ng'anyo donje parliament dine we bedo ni jofwambo ne ntiere kacha gi cameras obila donego dhano ka ywech kabisa tineno ka banga gisetimo kamano to none other than jatend piny William Ruto nyalo wuok oko kendo wacho no obila no timo tim maber tineno kotimo gini to mana kaka Uhuru Kenyatta bende ne owacho kamano bang' ko obila no senego ji Kisumu obila no nego ji Kenya ka Uhuru bende no wuok 2017 ka puoyo obila matieni ntiere ng'ama oro gi mondo mi gidhi gitim gini ineno ka joma no negi Rongai jatend piny no wacho ni jang'anyo moro ni no wuok omayo obila bunde ochako balisasi aoyaye Victor adwa penji ni kawuono wachali gima bet wafuo matin kata kok wadhi sikul wachale chala gima wawuondre ni wafuo jang'anyo omayo obila bunde jang'anyo ni ipani onyalo loko bunde ni ogogo jong'anyo koso gogo obila wapenjira kendo wacho jang'anyo ni ema koro nego godo jong'anyo mamoko kane jong'anyo gi yware go bila titielo bila kuma maber kata marach milwar kodelu mi mae bunde idhi goyo obila mamoko koso idhi goyo jopiny obila ni dhi chwado gi maginani to obila onge mano chwad gi maginani kendo king'iyo Victor nyaka ncha ng'anyo gi chakre en awi maber ni onge obila ma jopiny onego kata di kata chiel mogo ma kiting'eni kogo to mano en ga excuse ma jopiny ma obila kaoga mar mondo mi gitigi mbi mathoth kuom jopiny koro aparo ni kama wantiere en kama rach nikech piny owacho ni nyocho setemo thiro ratiro mar jofwambo ka giyore mang'eny king'iyo chike ma media council kelo kia threats barupe mindiko mar ariyo kata mana omenda mag advertisement monego beni gichulo ute mag fwambo ma king'iyo juma mokalo achiel kuom ute mag fwambo iga ka dwe ka dwe ute mag fwambo joriembo ji achiel kuom ute mag fwambo njo riembo jofwambo 300 koriembi to magi gin gi jok magitegemea koro magi gin gik mane piny owacho temo mondo mi thir godo ratiro mag fwambo pacho kae mae momiyo koro ni neno ka gitarget Larry Madowo
nikech gineno ka ute mag fwambo mapacho kaka gisediyowa ma giketowa e kona to gineno ka pod jofwambo golo mana wigi. Koro mae en wich kuot ne piny mawachore ni nigi demokrasia, ne piny mawachore ni oluoro telo mar chik. Nikech ka jafwambo eminyalo gwe kamach odiochieng' alanga, koro japiny mae duok chi gimia je wacho ni gitemo mondo mi giket jofwambo tenge, emomiyo ka gidino ne jong'anyo moke kona kamoro kama koro ng'ama menyo gi onge, tiyudo ka ng'acha bira gi rungu cha to iye mane wi. Koro obila ma nyalo timo tim makamacha ok apar ni en dhano. Ing'eni nitie ndalo moko Victor ni wacho ni nyathi konyuol tiwinjo ka ng'ato nyalo wacho ni owit biero to we nyathi owit nyathi to we biero. Koro gimo nyalo wacho go obila machalo kamacha ni mache koro e obila ma samoro inyalo poka samoro janyuolne kuom awi marach no wito nyathi to we biero. Nikech macho bongo ma ok ti, macho bongo morem, macho bongo manyaka bed condemned gi yore te. Nikech jafwambo en ng'at ma ok armed, jafwambo en ng'at modhi tiyo tije. Koro mae nyisi ni kata mana jong'anyo gi obila tiyo gi paro masani kaka ginyalo paro. Nikech mana kaka iwinjo wacho Victor, ncha ni neno kantiere geche modin number plate gi. Number plate gi di odin mondo geng' accountability. Number plate gi odin mondo mi obila chako odhi onego ng'ato, kae tinno ko obila umo nyaka wang'e. Obila umo wang'e nang'o? Maka gin jonjore. To biro korwako lewni mok lepe mag tich nang'o. Kata kako rwakore kende kata kako biro. Nyisi ni gin gi awi maber ni samoro jenzi gi ne ok otugo ni mogik kama ncha ne gidwa ni gituge. To gima wacho ne gi mogik ni gimoro amora ni gi gikone. Gimoro amora ni gi gikone Victor. Kineno jogo mane onego Baby Pendo manogoyo. En awi maber kendo sani ni joka dhi e doho kendo giduoko penjo no. Obila moro mancha nosebet ka e kinde mokalo mane nego ji Isilika. Sano ting'o msalape kende. To gimobila ketang'eni giwinjowa. To kok giwinjwa to jo intelligence ma winjowa odhi okowne gi wach. Nwa wacho gokinyi sani. Nikech wang'eni koro gibet giwinjowa. Jogo odhi onyisgi ni gimoro amora nigi giko kendo onge sirikal masiko. Mana kaka mar Uhuru Kenyatta ne ok osiko. E kaka mae be kinde ne biro chopo to biro wuok bang' higa 10. To bang' higa ko korumo to koro in emi biro dong'. Yes. Imiyo gi mang'eny. Okong'e kodhi mang'eny dapar, kodhi mang'eny to bende gigi okong'e nekech be no odwa wuok kata gi e kore ka. Koro kodhi ogi kama ng'at ka ng'ato biro ting'o msalape. Koro tim gima ber ka in obila ma inyalo gombo ni ng'ato timne nyathini. Tim gima ber minyalo gombo ni ng'ato timne wadu. Victor Mugik ni neno gima notimore e parliament kacha. Sama ne obila onego kijana moro. Chieng' tarik 25 dwe mar auchiel. To kare awi marach ni kijana mane ng'anyo ni ne owad go obila mane ntiere parliament kacha kuom seche ka. Oto mana ywak. Nikech noparo ni samoro maka yiende. Koro gini odhi ochopo machiegni ni kare gigi ok gin kite, jong'anyo gi gin dhano. Gima duong' maber ni sami timo gimoro koda in obila, koda in jang'anyo, ma samoro muko duka moro. Tim gimoro amora ki idi gomb kaka in bende mondo mi timni. Erokamano. Gima makodho gainya ni Gilbert Msengeli ma bende en acting IG mar police. Kano penje neno ka gima norere wachne. To ye kanyo giwacho ni gin gi internal affairs unit mar police. Ma thothne giwacho ni ochungi ne weche mag ng'iyo discipline gi luoro chik within the service. No. Gino benitiere. En mana tie lakini gimotime mokwang'eyo. Nikech VOJ adira makende en ni ka jatendi ori kamoro ni dhi tim gimoro. To jatendi no kinya duogo asto koni ni koro Fred ma bende utiyo godo mondo koro yali. Ok nyal timore. Ok nyal timore. An gi kwaya achiel obila. Ne jong'anyo gi. Ng'any gi gin joma beyo. Gidwa mana no winji duondegi. Onge tiende mondo uti gi teko mang'eny mar rakruok gi jogi. Piny osepuonjowa ni sami weji mondo ng'any. Nitiere kuonde moko ma bende ok oyiene jong'anyo mondo dhi. Miluongo ni protected areas. Magi kuonde monego ubedie gohinga mukone ka to kik uchopie. Ka to kik ubiye.
lakini luorura ruora i town wuothura wuothe ndara ka kunyalo nyaka samang muti mang'oa mudwaro Okay. ibro yudo ka weche mag ne obila nyonego ng'ato nyogo ng'ato jomoko bed abducted bro rumo nikech jogi bende nitiere jomaundu mobila wacho ga ni giyudo intelligence jomaundu biro to gikawo advantage samo obila koro chako rakore gi ji makoro ji ringo koni gi kocha makoro tia gas dirore to risasi gore nikech luoro modonjo kuom jino sechige ma jomaundu bende tema ng'owa donje Sine ka ng'adi mana matin tarik 7 godhiambo acting IG mar police oro ote ne ute mag fwambo kowacho ni gin gi maling' manyiso ni jonjore moko madhi donjore e kind jong'anyo matimo timo mag njore tarik 8 mane en kinyne ni to gima chanda en ni to ka gin gi intelligence mag gise map out ging'e ni nitie jonjore moko da gima jonjore go mondo kik riwre gi mane plan gigi gi kama ne jonjore ntiere Victor Kasini pod ok oduoki an ing'e ni waero gik moko mwawacho wachelela to watikore godo jonjore onge gigi sirikal e janjore kendo sirikal e janjore ndalo moko ni winjo ka Sonko nowuok kendo wacho ni ndalo Azimio mano ka ene sirikal ne giwuok kendo ginyiewo geche moko giwang'o Ngong Road ka mondo ne kata giket picha ni Azimio ne NASA ni jo NASA ema timo gigi Victor ka sirikal dwaro mondo mi onwang' gima gikete lwetgi ni jonjore ni e gini to sechiwo intelligence tiende ni jo intelligence ong'eyo kama ne gini bedo plan gi jomage bende gi jomage ma plan gi to gi jo mochiwo pesa ginyalo arrest jogi ginyalo mako planners gi ka gini pod ok ochopo kanyo koro kinde duto ka sirikal dwaro justification mondo mi girakre gi jogi en ni sirikal bende nyalo plant jonjore gi sirikal bende nyalo kawo jokuoye gi to dhi keti e gini koro ka jomoko sechako turo dukni 2-3 nikech ing'eni koro gidhirowa kaka jofwambo ni wambe koro nyaka wawach negi adier matimore ma samoro ncha ok wadwa wacho chien kacha koro sirikal ema keto ga jonjore gi ei jogi jonjore gi onge to kata ka gintie to gitin kabisa koro mae en mbinu ma samoro kinde ne okalo gi advice mineno je miyo jo piny owacho ni ema nyalo konyogi ging'iyo ni protected areas gi gin mane nikech ka Victor king'iyo kata ng'anyo mane otimore Thursday ni teko mane obilo tiyo gojo cha was unnecessary ne ok onego bedi gine makoro gimiyo ng'anyo cha no obedo successful nikech dino obila ti gi wich ma samoro ok giti godo nikech Victor ing'iyo ni teko wasewacho ka pile ni rieko loyo teko king'iyo pinje mosetiyo gi mbi mathoth kuonde ma ng'anyo nitie pinje go oserem kendo jo ng'anyo succeed ga dinyocha bunde gi risasi nyalo tieko kata kweyo ng'anyo dinyocha kijende gi dine okodonjo e parliament koro bila bende nyaka take stock nyaka ging'i ni to ere gima tiyo gima ok ti king'iyo piny Bangladesh nyocha ne chalo nade dong prime minister odhi koso kodhi aya Nigeria king'iyo Tinubu nja ne dwa chako kaw formula mancha ne Kenya tiyo go dang'ini wabiro go wiye mbele to no yudo ka macha ok ti koro weche mag wacho tiane ntiere ni jonjore e jogi jonjore gi onge nekech Victor king'iyo tibiro do ka gima ncha ne timore gima ne timore Athi River Kitengela manini yudo ka dukni imuko tiyudo ka onge ng'at mosego risasi ka muko duka kata ma ido koting'o mwandu dhi godo iseyudo kata chiel ma ng'ato ting'o TV dhi godo nekech ka gitimo kamano to jok mano ochul kabiro penjo ne to kare uchulo wa odwa tim giche tunego wa namo joka biro wedi timo gik midwa ni mondo gitim ang'o gitim mane adieri to jo Kenya bende ok ofuwo en obila otigi lony manyasani obila kantiere ratiro kaka katiba wacho ni ji nigi ratiro mar ng'anyo gidin kuonde moko onego beni jogi chopie the protected areas ma jong'eyo yes protected areas parliament kuma chalo state house judiciary kae to giwewe nyithindo gituga to ka giseol e chuny town kanyo to bende giringare gidhi adhia ot to gisechako diro tear gas mane makoro miyo ng'anyo bedo ng'anyo nikech ng'anyo no ka onge tear gas to girisasi be migo malo to be koro ok en ng'anyo Sina bende jenzis dwachgi be osenyago lemo ahinya to ne ng'anyo manyotimore tich ang'wen mokalo chien cha matich ang'wen ni to nyoko nyago lemo nikech gigo manya gidwaro onge manya gichopo
but ahinya to nyaka ne gichak ng'anyo osenyago olemo nikech king'eyo wach finance bill manomiyo gikungo giwuok finance bill nowito oko sigand Kenya ibiro ndiki ni nyithindo ginowuok mosundo serikal ogolo paro mar chikno mano ne gisko duong' malich kabisa nikech wasebedo gi ng'anyo e kinde mokalo higa mokalo ne wan gi ng'anyo makani kwedo wach finance bill 2023 makani neno ka ng'anyo otamore to koro nodhi e doho makoro doho bendo chanyo chako koni finance act ma 2023 no ne rach king'iyo mar ariyo en wach mar wito oko jotend migepe kopogore gi 205 mane Kibaki owito oko jotend migepe mage tok higni karibu 10 gi wiye kendo nyewa neno kotima ng'o kowit jotend migepe oko mano bende bro dong karapar ni nyithindo gi nosundo sirikal motima ng'o mo owito ko jotend migepe to kata king'iyo jatend piny nyicha waseko nodwa londo piny ahinya odwa wuotho onge invite ma okone moko kosodhi dweche ariyo ka ene pachoka modil gi gik manie pachoka nyoro kende kanyo wuok kodhi Rwanda to nyodhi to duogo mano nyisi ni nyithindo gi oseyudo gik mang'eny nyaka nyo gichak ng'anyo nikech gik mane gidwaro ka moko oseyudo to chalo mna e ngima ka ok yud gimoro amora te an gima koro dawachi en ni ochopo sama koro nyaka ging'i ni to sustainability mar ng'anyo ni bende entie nikech ing'e ni dhano bende ul ing'e ni dhano bende wacho ni oyo kama koro chopene watim ang'owa wago machiemo mondo wang'e ni to bende gik manyo wawacho no tim kama wachnwa ni dhi tim ka biro tim ang'owa biro timore apani tich ang'wen gigo mane gipango timo noko timore mokwongo an gi pacha nikech ang'enge ma polis tiyo godo gi rakruok gi jong'anyo miyo ng'eny gi koro luor wuok oko to ka polis osetimo kamano to ng'eny gi luor wuok oko tiyudo ka ndhadhu mar ng'anyo timo ang'owa lal nikech ji oluor to kata bed mana ni ng'anyo ni nie katiba to sani kiwuok oko kiwacha wacha ni kiny wadwa dhi e ng'anyo to ne waji adek kama to bila bende kong'owa kuomwa so mano tactic ma serikal otiyo godo mar thiro ng'anyo ne so onge ng'anyo mabro dhi betie mbele ka nikech serikal koro ng'eyo ni ka gilando ng'anyo to wawuok mager to giluor to gitimo ang'owa majicha sim an daher wacho ne jo Gen Z gi nochopo sama koro nyaka gigo tamsi maber nitiere gima naluongo ni Ruto 2.0 ma en sirikande manyien ni monywandne omigi kinde ging'e ni to dweche 3 kata dweche 6 bende jogi osetimo gik manyocha giwacho samida dhogi ni gibro timo nikech ing'e ni sirikal ni bende morae kanyo jogi chamo muma to gigolo flyers moko ni gik mane wacho chieng' mani dadhogi kani bro timo magi e agenda ni koro githugi gi jopiny mano gimotimore maber ma wang'eyo ng'ato ka ng'ato mano dadhoge gik manowacho State House bende mane orogi flyers go State House mane orogi ma gimoro amora mane wacho kidadhogi ni gidhi timo giketo maber to gioro ne jopiny ni mane miwacho ni anang'o e agenda ni office koro wamigi dweche 6 mondo wane ka agenda gigi bende gibro timo ang'owa gibro chopo nikech president benyocha wacho ni ok adwa luonga ni Zakayo kenda donge ne giwuoyo ka ginoko koro ji nie mesa kanyachiel kare koro gimbi biro luonge ni Zakayo ka weche ba matin koro mege miya dweche tok December ka to wachak penjo gi penjo wapenja to de Adan Duale environment ka ne wacho nwa kama dweche 6 gi ang'o misetimo nikech ber mar ng'anyo mar Gen Z gi en ni ng'ata matie piny owacho koro ng'eyo ni nitie ng'ama ng'iya ok bunge kende
nikech kata kinene mbui gik mane gigolo magiwacho ni ng'ani notimo kama gigolo gik mang'eny giloso nyaka application matrack kaka jo sirikal timo ang'o tiyo so mage magidhi godo mbele gimed menyo kaka jogi tiyo mondo tok dweche 6 to akoni oyo probation koro serumo koro nyaka iduok penjo matimo ang'o matek to bro bedo maber lakini juma ka juma tek oginya ng'anyo juma ka juma Sidi awacho ni jogi nyaka doge drawing board ging'iano na strategies manyalo tiyo ng'anyo no ken sustainable enough en gimo ginyago juma ka juma nikech majo mokalo cha nyo ndem mana buore Nairobi kaendi adunde manyotimore ing'e ni Victor ng'anyo ni no oseyudo gimoro amora mancha ng'anyo dwaro no bedo successful mo gik moko te manyo ng'anyo ni dwaro nyoge yudo to nyaka koro nyithindo gi mimi sirikal thuolo nekech Victor ing'e ni koth kapok ochwe mapek to koth nyaka omre iwacho ni storms are gathering maboche polo mine ka indala kuchocho Nairobi ka ing'e gode onge tineno ka koth wuok karwa ka tineno ko koth wuok ineno ko biro ma piny oselokore rateng mi wacho ni koth biro mong'ere madere mane koth manyocha ne biro sama ne finance bill ne nitie mane koth manyocha kochwe to ywero finance bill modhi godo mane koth manyocha ka nochwe mapek to no oywero mochuno jatend piny moloko tend migepe mage mane koth manyo biro ma nyithindo gi ochope parliament bang' ka no osechwe to koro koth ma koro wuok marajiki masani ni to ok nyal timo gimoro koro chuno ni nyithindo gi nyaka mi thuolo mondo boche polo chako chokre kendo ka boche gi osechokore ma koro polo ling marating ma polo ni mondo ling kamano biro kawo kata dweche 6 mi winjo je wacho cha biro kawo kata mana higa 1 nekech ka finance bill ma koro manyien dhi biro sama wawuoye ni Victor counties onwang'o pesa gi mogik dwe mar 5 ono ma Mheshimiwa John Mbadi dhi timo mondo mi onwang'o omenda mathoth modwa oro ne counties gi onge tiende ni ngima pek sama wawuoye ni Victor arambe thoth kamoro amora ma nyithindo dhi godo sikul nyithindo donjo godo university sama wawuoye nitie nyithindo mang'eny mok dhi donjo university nekech pesa mar donje mbalariany ni malo koro okane ono ma sirikande ni dhi timo manyalo dhi duoko pek mar ngima piny nikech jatend piny owuon oseidho wigari timo campaign mar 2027 ok wach ne jopiny gik matende timo ok wach ne jopiny gik minyalo tim sani en osechako campaign okawie gi jogi nikech no oseneno ni mondo mi dhi yier 2027 dhi bedo ne matek sama gigi timore kama to pek mar ngima dhi mana medore nikech sama en e wigari cha ok duok pek mar ngima piny koro nyithindo gi nyaka change strategy kata mana general maber bende ka nie lweny to ging'iyo ni lweny kisegoyo mi samoro isetiko risasi mineno ka kit bunde ma in godo ni jogi oseng'eyo ticha kichenjo gima je iluongo ga ni iloko pattern ka koro sirkal odiyo papo bedo mading koro aparo ni ng'anyo ma dhi mbele asasa sani ok nyal konyo nikech nyithindo gi ng'e ni nyocha nogwe dhoth ma dhoth ondekni ka gisegwe dhoth to jo ODM obiro odonje e yot gi wuoche koro gin kata wuoche ok gilonyo gi e dhoth dhoth ne gigoyo modong mayom yom Victor koro jo ODM ka donjo to gin koro gidonjo to gichako mana chiemo yie kucho koro gin sadi gichiemo ting'eni luya mathoth manyon kech gima gichamo ni ok lochgi mane adiera gima gichamo ni ok lochgi nyithindo kama ne ondeko rangach maka koro gin gibiro to gido kaka gare dhoth manyocha gigweyo higni mang'eny to ok yawre ni ka gibiro gigwe dichiel yakomo donje magi wuoche to joka ni kuode koro chuno ni nyithindo gi nyaka gibigi mondo gichak giduogi koro gidhi gidonje bedroom kama William nitiere cha mondo mi giyienge nyaka gimiye thuolo to kaka gimiye thuolo e gik mane o promise gi nekech ing'e ni pod obiro mana duogo kower to chako duogo gi singo bende gik mane gisingo gi kaka jai wache cha gigo otimore to king'iyo ng'anyo ni to en ng'anyo mane obedo successful e piny mangima nikech ng'anyo ma gitimo sani gionge agenda gionge kama gidwa ni gigige gidwa ni gibigi miela miele chuny boma to gitieko to dhano bende ol koro gimiye thuolo mondo boche ochokre ma polo lil ma iwinjo ka koro polo dudo ma kata in kiwinje tiwinje e rembi kodhno kochwe luoro na en ni samoro kodhno nyalo ywero William mochako ywer gi jo ODM gitemo dhi godo atieko wach erokamano ahinya ing'eni youth moro wacho ka ni the fact that ni CBD ma Nairobi duke nolor nomiyo sirikal mar county nokoyudo revenue
Public transport was paralyzed Makajuma. Economically, they must have scored. They scored, but sustainability okay. Yes. One yugi molungu ni sustainability. Negi score nganyo no ubido ma successful. Makmana ni kaki winjo jai wache ni nganyo ni kama kuru giki onge gajenda. Ngini nganyo ka nganyo ntire gimidwa ni achieve God. To kaka gimedo dhi e kaka gimedo hul. Mabende sirikal bedo ni ok gitiyo gi wiye magin godo malongo ema nyo miyo ng'anyo ni obedo successful. Dine giwe nyithindo giluore aluora tika erokamano sade kwa dongi dakari okendenya kwa Mugajwang ero Stanley Ogada Nyando oya orevio jawinjo ka udwaro jong'wech to Kasmuel kaskazini ringo moloyo Bolt. Okay, wache kama naenya wadugo nyakwara Mugajwang en ang'o ma sirikal manyo e dala mar Jimmy Wanjigi mae gima ji te koro penjore nyakwara Mugajwang. Ok en thuolo mokwongo sirikal mar jatend piny Kenya mane rutaya Uhuru Kenyatta no temo kaka no nyalo tinende nyakwara Mugajwang kuom thuolo mandara ariyo ne dala ne oluor kod polise ka en owuon gikone kono wuok oko bang' ka noyudo oda mar doho mane chungo meko mare. Buche onego beni koryale juma ni nyakwara Mugajwang kaloro koda gima obila wacho nitiere gik moko mane oyudi achiel kuomgi en nyamburko ma iwacho ni ne sombo ji kata chuny boma Nairobi e ng'anyo mane obila wacho ni en tok chik. Kinde mana ka waduogo to kweche manyien ma sadek okinyi ma kawuono SMS mari kod ote magi bende wabiro somo achiel kachiel ma en kaka wanene kiti mana ka. Yo, it's about time. What's up? What's up? What's up? And watu wetu hapa Waigunza Sapata Street is hapa alongside Jeff Koinange, Mambo. Guess what? Soon and very soon We're going to be starting a brand new morning breakfast show. It's called Jeff and Igunza in the Morning. So inakuwa true, inakuwa bia, inakuwa amazing, inakuwa ni smoking. Hot 96. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games ichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chagai ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Sao se dia hinya to in pokenendo. Dawe mama, ne poda wuoyo gi Sarabjit e wach mar kes manotimre. E wach kes? Ibo neno, ano kabiye kata matin ni mondo karano lwak lep sehra makata ng'o matimre chieng'no. Onge ng'ata ka emosenno gimoro. Mai thuolo mwana. Wakao pen drive ni, wanature kaito mondo wawang'e. Ka wature ipano wabuchuro na dikuru kuom mama. Nyasi mabiro ni nyaka bed Salbara bende. Inionge thuolo, an Salbala.
Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap jokowili kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mana kamano nyakwara Mgajwang', ma en chenro mama nywanda ni mar oriwo nyaka in bende janeno kendo jawinjo marwa ote ma in go kaachiel kod kakinno weche ma bende waluwo kinde ka kinde. Jojo Wino wacho kanyo ni adieri makende Gen Z should change tact. Sani weche ma giwacho have been overtaken by events. Kiwacho kanyo ni jatend piny Kenya bro bedo gi a justification enough nini ukwayo weche moko to natimo kan dwaro. Oyawre vio Mosna Senior J Bonyo gi governor ODM odonjo serikal to rowere mane obila onego to poko yudo ratiro margi. Kumbende onge. Alfred Osuru andandora ka erokamana ahinya Fred kuom ote marika. Felix Ojuaka kane Asat Beach maka juma tugo mar cloud chasing un kaka jofwambo wero kabisa. Sanu ywak ni sirikal thago uto sirikal achiel ni koluongo State House sama gi address jo Kenya to udhi kendo kurengo. Manya kwa ler ne gima tijwa en. Felix Ojuaka. Machielo ka indi bende wacho ni maka juma oyawre. Wacho kanyo ni thank you very much for that sober analysis on kaka wanene, very very sober and very objective. It's only the pot of truth in the Luo Nation. Ramogi FM and Ramogi TV. Hashtag Team Kenya sterling performance best in the world. Africa's trailblazer proudly Kenyan. VOJ tunajivunia kwa wa Kenya. Asante sana nyingi tokindiko kam. Machilo ka indi penjo kama ni makajuma. Any ODM odonje sirikal tiyo gi sirikal koso tiyo ne sirikal. Gigo chalore. Okay. Ma ote mar Jeremy wacho ni aneno Ramogi FM malera. Kenya pod waonge kod police service. Wan mana kod police force. Wabiro lokore karango. Fred Wadede mar Gemwagae. Erokamana ahinya. VOJ Mosna Fred gi J Bonyo. Adwa we gi paro achiel niya. Kich ka poko keny to kokechi to bang' kikinye to ikrine lweny. Police ema kinyo jopiny. Boso minde jakambogo nene kamano.
Nyopio kan nitie Migori Town twak mita ahinya. Mede uru thuolo kata mana seche magodhiambo sama koro wasewuok e kibarua wamor ahinya gi twak mar kaka wanene pile ka pile. Ni be un gi paro mar timonwa rerun of the show. Okay. Mano paro mangima kabisa kendo warwako gi muolo ndi. Ke Victor, gima important ma osewachi kanyo en ni Olympic itimo gi technology. Okwanyal siku mana gi ni marathon nyaka chieng. Talents opongo Kenya. Pastor Simon Ndinya wacho kamano. Okay. Onyango ka wuok Rongo anenra mogi TV maler ka ingi mama Umina Nyango kendo poyo cheno maka ka wanene poj gi pak makende kuom tuchuwa kod weche maka kod kacha. Machielo ka penjo ni to en nango ma sirkal laroga gi Jimmy Wanjigi. Nitie gima sirkal ong'eyo ma ok ung'eyo kaka jofwambo koso nango. Waduoge mano bende. Ero kama nenya. Jai gi governor nitie penjo kama ji openjo kama ng'eny kod weche ma ji owacho ka kaloro kod weche mabendo wasamulo kinyi makaone cheno maka kwanene kaendi. Ang'eni unyalo ngeko matin kacha kod Fred. Gina gik ma general. Yes. Maparo ni jowinjo wa yie makodwa ni weche mowacho kae gin weche ma ng'eni wano edu thuolo ma samoro wawachi weche ma jopiny ok nyal wacho. To magi bende samoro weche ma ido ka piny owacho ok dwa ni wachi. To bende ka samoro gidok ka opposition to ok gidwa ni wachi. To piny nyaka ger gadiera. Kit adiera no ka ok wawache ka to kaminyalo wachie kendo onge. Koro mae mamiyo wacho ni en kaka wanene. Victor. Japiny bende ntiere kuma japiny neno kaka wanene to bende paro mapogore no Victor ema gero piny. Kineno ji duto te yie gi gimiwacho to tiende ni okikony piny. Ntiere kama ji nyalo yie godo, ntiere kama ji ariyo adek nyalo pogore ka iting'iyo to ere paro maber manyalo gero piny dhi mbele. Victor. Kora paro ni en poch gi pak ni jowinjowa maneno wasani wang'eyo ni wan gi jotelo man kaka iwinjo wacho sama wan e toke kacha. Ni Victor wamor nikech kinde duto jotendwa chiko itgi kendo gichako juma gi kaka wanene. Ntiere jok machako week ging'iyo to ere kaka piny chakore ka gichako menyo piny gi kaka wanene nikech wan kae wachiwo paro ma ok oyiengore nyakonchielo. Kodeo lao mirwako kodeo pati ni kodeo dini medhie nikech kama wabedo kae ni wan waonge dini. Kodeo ni jalejo, kodeo ni JSD, kodeo ni wakelo gino kaka en. To mano bende momiyo ineno ka jopiny kinde duto chiko itgi mondo mi giwinj gima wawacho. Senior nitie penjo kama ng'ato samoro ne ywak ni koluongo State House to warengo dhi miyo gi weche. Ero kamano mokwongo vio jewe kuon monda go mos ne joma osiko neno waga Facebook live. Yes, ni kawuono waonge Facebook live kaluwore gi ng'ikruok. Maratindo to jowa ma IT ng'iyo wachno kendo wageno ni tok seche 24 bro yudo ka waseduogo Facebook live to kata kamano ginyalo neno wa YouTube page mar Ramogi TV to kata mana Citizen Digital ka in gi app no to kidonje ti bro yudo wa Ramogi TV kanyo to kata gi Ramogi FM kata view sasa bende wantiere. So kia janeno wage Facebook live tineno kaka wuono waonge en mnang'ikruok madundo gin weche miloso wageno ni kapoko obudha ahinya to wabro bedo kanyo odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Penjo mar nang'o miyo koluongwa State House twadhi kendo waringo oparo na mana ucha kawuono tarik 12 tarik 15 dwe mar 8 higa mar 2022 ka koro godhiambo wang'iso achiel kachiel gigo mane timore Bomas. To nitie watna moro nogocho na mokona ni to in mirima ma wan godo ni in ionge godo ma pod ukawo gigo iketonwa gik mwawang'o iwagi modhawona kabisa. To kapok awacho neno min tijwa ni watime kama to ng'ado simu nikech ne en gi mirima kabisa nikech gini ne ong'eyo ni ma gimosebiro dala ma koro Raila Amolo Odinga ne dhi bedo jatend piny. To notimore kako otimore. To bang'e apani to kiga achiel kana warado kode kendo to napimo ne mo winjo gima tijwa ni en. Wan kaka jofwambo ok wanind konchiel. Kata mana polis marakore kodwa no. To tok ka gisegowa to jatend gi oluongo wan wadhi on gi wach modwa wacho. To wadhi adhiya.
jatend piny kata bed mana nok kidware manadi tijafuambo to ko luongo ni odwa loso gi piny Kenya to jofuambo obedie to adhiya tijwa ni en tich mochalo tij daktari ma ng'ato ken watni kobiro ni thiedhe tithiedhe so tij fuambo tiyo mana e rang'iny gik moko adek mokwongo wacho no objectivity ni to bende kaka idhi tiyo tijni bende in gadiera ni timo gima ber mokinindo konchiel. Mar ariyo en gima iluongo ni fairness ni en ni to bende ka gimoro timore timenyo kuonde duto ok ni nyiso konchiel to jomoko giking'iso ting'iso mna mathith tichaki dok kidwa miyo VOJ dakika 10 timiye dakika 10 asto Fred bende mapingo VOJ bende miyo na dakika 10 mondo Fred bende pache otimang'o ji owinji dwache mondo otimang'o ji owinji. Mar adek en gima iluongo ni balance. Balance en ni kokel ni wach Fred oluongowa to kodwa ni VOJ cha koro osetimo kama twagone VOJ simo twakone ni VOJ Fred owacho achiel ariyo adek e wi in gi dwoko mane gimane Fred otimang'o owacho so wan ok wanind nyakonchiel kwa chako no wanindo nyakonchiel to wabro bedo kwa wuondo jopiny nikech wabro tang'o ni maber cha to kara loka kocha to rach to chieng' ming'adi dhi loka kocha tiyudo ka rach nitie tichako blame wachako koni to dak nwa wacho no emomiyo wan tijwa ni kata bed mna ni police orakore kodwa sani to kwachope dhot kacha to wayudo bila moja tandegi to ene mwakwongo waketo na microphone wapenje ni tang'o miugowa ok wakale nikech koro wakun nyaka wang'is jopiny gimoro amora matimore samotimore gi kako timore. Japiny no penjiri anena ni to dikoro piny onge ute mag fuambo dikoro ngimani chalo nade sana dikoro rachie moloyo to Victor mana kamero gima Jay wacho en ni tijwa mar fuambo ni wachalo koth goyo puoth jajuok ogoyo puoth janek togoyo bende puoth pastor puoth jadolo kata mana puoth president kata puoth president puoth jatend opposition gi puoth president to ka koth nyalo tito ni kawuono jajuok ni en wang'ada puothe ni kigone kech en gi mirima nonego nyathi ng'ato en jajuok tibiro yudo ka ok dhi maber emomiyo fuambo ka en gi challenges mang'eny nikech ka sama imenyo jajuok kech ing'eni jajuok koido to en bende nyaka igol mana juogeni noido padiri bende koyalo injili maputho chango en be nyaka imenya amenya kanyo ma samoro jatuni ochango koro waonge kalaba koro luwore ni samoro koma kamera odhiye to kinde duto ng'at matimo gik marach ok mor ga gi fuambo mana kaka wawache ni ng'ama nie mudho kata ng'ama ohero gige mudho mokonyo ndiek ok udwa ga ni menye mane tijini Victor. Erokamano ahinya Nyakwar Mugajwang'. Aneno kanyo ka koro to osegoya singla ni waseduogo e yamo e Ramogi FM okinyi ma kawuono kendo wadhi nyime kod twak marwa. Penjo ma oganda moko bendo penjo kani to en ang'o ma sirikal laro kod jatim ohala matuklu Jimmy Wanjigi. Ne wanene sirikal mokalo chien kane orakore gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kane oluwo dalane kuom ndalo 3 moluwore. Nyocha chako neno kendo Nyakwar Mugajwang' chieng' tich ang'wen odhiambo kama bendo bila wacho ni nitie nyamburko moro mane sombo ji tere chuny town ma Nairobi kaendi mopogore kod dwaro ni sirikal ne wacho ni ng'anyo makamano ne en tok chik. Owinjore kaka Jimmy Wanjigi ne owuoyo kowacho ni udwa nomanya higni 7 notamo president machon Uhuru Kenyatta to unu nyalo lwenye ni koso dhi bedo nade kama kaka Jimmy Wanjigi nyocha loso Nyakwar Mugajwang' kaloro koda wach mane omake. I don't know what funding Gen Z is. Let me be very clear, and I want you to catch me very clearly. June 18th, when the first Maandamano began, there was a request for money to help those who had been jailed. I publicly donated money to help many come out of bond. Some came out on free bonds, others were bonded. I even put it on my Twitter feed.
X that I have done so. Let me also add, but let me tell you, if there was somewhere to fund them, I would fund them. If there was some channel, I can take the little money I have to make sure that they have water and that they have toothpaste so that they can handle this tear gas that is illegally thrown at them. I would do it. Are they doing anything illegal? No. They're exercising their democratic right. All right? So I would like to know which government agency is saying I am funding. And what is this funding? They are looking for scapegoats. They started with, I think, Russia. Then they went to Ford Foundation. Now it's Jimmy Wanjigi. Please. They are looking for scapegoats. They are the cause of this problem. William Ruto is collapsing the economy of this country. The problems are just not even begun yet. You see problems here you've never even imagined going forward. Right? He's a sinking ship. And he's looking for scapegoats. Mano jatimo ohala matuklu Jimmy Wanjigi. Jomadongo ma en wach madwano lawu madhou. Nikech ose wageno ni kawuono kot mende biro golo wach moriere wach mar Jimmy Wanjigi. Sini aje ibonyo. Again ni wach misebedo kiluwo. Kendo ma ok en hango luwo wachni. Wuon pala. Kendo ng'e maber no ganda luonge ni wuon pala. Jimmy Wanjigi en ng'ama ber. Asebedo gi nafas mar go kode mbaka. Osiepna moro wakili mare luongo ni Nelson Osiemo, japuonj. En wakili mar Jimmy, so wasebet kod gi piny gi Jimmy kwago mbaka e weche mag uchumi mar Kenya gi siasa kaka dhi. Apani gima timore ne Jimmy en ni mana kaka wasebedo kwa wacho. Serikand ni temo manyo ng'ano made giluonga nyinge ng'anyo gi. Yendi ng'anyo machon ne yot. Ka ng'anyo chakore to Kibiro muoch, to Mathare muoch, tiyudo ka Embakasi Giri kucha bendo muoch, to Kondele muoch. Ting'e maber ni mano Raila Odinga. Koro nikech Raila Odinga nyo ngema. To serikal nyo wacho sujui mara Russia, mara Ford Foundation, to gigi duto tamogi jogiri gi jibende ni ayeka. So mar Jimmy ni to bendo ket krani manyo Jimmy gimanyo timore ni Jimmy bende nyicho bire mandamano chieng' tich ang'wen nene dier boma. To ka jogi nene ni ene dier boma no temo no wuok oko ne to bai gi tear gas. To ka gi bai gi tear gas to bende tienda gima chama tuoni. To lonje mitoka. To mitoke ni ma polisi ochako lawo. To dongo dokode. Koro kodokode to jogi obiro ni jogi wacho nang'o ni no opogo pesa taon. Gima pani ja Kenya nyaka ng'e en ni serikal ma Kenya osekete pesa mang'eny choko maling'ling e pachoka. Ma kade bedni Jimmy ni ne fund Gen Z gi to ok de girito tich ang'wen mondo gidhi gimanye. Dine giwuok oko chon. Kenyalo paro tok ka Rigiji wacho wach NIS o gi jatendgi. To nineno ka barua mane jatend NIS ondiko. En barua no ndike to kendo chako wachno ni en fake. En fake. Adiera to wang'eyo kuma nitie. Nyisi ni serikand ni kanigi maling'ling e wiyi VOJ. Anyalo wacho ni Jakobuya di kata mane simbi kanyo. Sirikande ni kadwa ng'eyo gima nitie simbi kanyo jokumiloso godo. To gibro golo. Ging'eyo. So mar Jimmy ni en ni jogo nyocha dwa kuma gidhi. Ting'eni samoro bende ne giikore ahinya. To koro teko nikech ing'eni samoro iwachoga ni ka pesa osegolo, pesa koro nyaka ti. Koro nikech town ne ndhem gimanyo kuma gitime ang'o. Niketie teko no. Koro gidhi yudo ka Muthaiga 44 ber ne ginyalo keto. Nikech kata kideno pichni ma jaod Jimmy no golo kane gidonje ot. Wuora maka gik movie. Maka gik movie. Ano nakia ni Kenya ka nitie bunde moko manene ga movie ma ng'ato timo kama tineno gima rakwar ka pasore. An nakia ni wan go. Naneno gi od Jimmy. To mogik mapuonj mogik neno ka jaod Jimmy. Post manokawo 2018. E post ma pod okawo sane.
Kari neno gini. Jo Maria kwacho ni marriage works. Erokamano. Imbi penjore ni to ka weche teko maki kaka wuon dala. Imbi ndi ng'ama nyalo siro kuomi. Kosin kore wiye ilot non. Oger nwa ot ka oyudo chuo wetene odhi orakre godo wanego kawuono. Kosin koro mi support. Erokamano ahinya. Victor, wajji manjigi ni gima nyalo wacho ne sirikal ni ka aora yweri ma aora dhi kodi itho pi to kiki imuomri ga aora ni dwa ni mondo idhi e ding gengni kati chom oula kata aora ni tir adwa miyo gi kaka ka aora yweri ti inyalo survive kati inyalo tony iluongo ni safety tips eni ka aora dhi mwalo ma aora semaki neno ka pigni ng'eny luri gi pigno yiene pi ne dhi to kaka imedo dhi e kaka isude ding gengni iwinja kik itamri ni dwa dhaw gi pigni yie ka gime dhi kidhi e ding gengni tipo ka aora ni ipo ka pigni odhi ogoyie tie yien moro tie yath moro to ikungi yie ka gime dhi mwalo kik itamri nikech kichung' tionge teko koro idhi adhi ikowri gi pi kata mana joma kwang'i yie kaka laura ok ng'ad ga adiera aora tir kaka sirikal ng'ade tir ibedo mariek ineno ka gikwang' ka gima gidhi mwalo miwe ni aora dhi kodgi kare jogi dhi loka cha ekidhi yudo kaka iyienge e bathe kocha atieko wach. Erokamano ahinya. Mopogore kod mano nyakoro mojwang' weche mag siasa mar piny Kenya pod omit ninde ka duond bura mar ODM gikone nyocha obedo kod bura mar Central Management Committee mane owalo nyinge ji buora magiwacho ni koro to oromo kao lemo mag ODM e kinde ma bende koro party ikore ne chenro mag yiero ma higa mar 2027. Barua ma nyocha oketo kogno kod jagoro mar ODM migosi Edwin Sifuna, Governor ma Homa Bay County Gladys Wanga ne omi thuolo kaka jakom manyien mar ODM ka okawo kar jaod bura machon ma ogwel ma sani en jatend migawo mar pesa migosi John Mbadi. E barua makamano bende Mheshimiwa Kakuta Maimai MP ma Kajiado East noyier kaka jagoro ma ochune chenro moyiedhi ka Rahab Robi mawuok e kaunti ma Migori noyier kaka jagoro ma ochune weche mag fwambo gi tudruok e lowo party mar ODM. Rosa Boyo jaod bura ma Kisumu West noyier kaka jagoro maduong' mabiro chung'ne duond buche kata weche mag siasa e party mar ODM ka okawo kar Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Ruth Odinga biro bedo kaka deputy organizing secretary ka Mheshimiwa John Ariko oyier kaka jalup jakom ka achiel kod Mheshimiwa Otinda Molo bende kaka jalup jakom ka Geoffrey Osotsi, Simbarati kod Abdulswamad Sharif duto gibiro mako lemo kaka jolup party leader mar ODM no nyakwar Mgajwang. Ki keto wang'e wang' jowi mar Ramogi TV jomogwel kaka jodito mag party mar ODM. Gladys Wanga kaka jakom, Otinda Molo jalup jakom, John Ariko jalup jagoro maduong' mar ODM no endo, Ruth Odinga jagoro machano chenro mag duond bura no kata organizing secretary ka Rosa Boyo jagoro ma ochung'ne weche siasa e lo ODM. Jomadongo mane kaka ODM opange. Mokwongo poch gi pak ne telo mar ODM nikech kuom higni mang'eny aneno ka sani koro gidwa teme keto mahino ne yiero kata miyo joma mine lemo. Yes. ODM no osebedo ka en telo ma chwe ma dwa ng'eny ahinya. Tineno ka ne giwelo gimiyo Gladys Wanga ni kanyo, waya Ruth Odinga ni kanyo, Rosa Boyo Rosa Chato Nyamera Nyamino Rosa Nyamera ni kanyo to gi joma moko. To kineno kata od bura bende nyocha gimiyo Milo Gesa bende lemo. En poch gi pak nikech ok yud kamae duond buche mang'eny. Mar ariyo en ni ng'isi ni gima ne ODM temo timo ka kit lemo makoro giwalogi nikech pok oyiergi owalgi pod ka koro ka gibrodhi apani gibrodhi National Delegates Congress ka delegates duto bro puodhogi. So jok mowalgi ineno ka kar deputy party leader okete ji adek. Yes. Ng'isi nang'o? Ng'isi ni nitiere gimiluongo ni regional balance.
manyaka bedie. Nikech king'iyo Osotsi okawo kar Oparanya. Oganda ma Jobaluya. Abdul Swamad okawo Jo Coast. Then king'iyo Arati oketi nikech Wangane dhi bedo chairperson. Koro Arati mane vice chairperson otimo ang'owa oter malo mondo obed jalup party leader. A vice chairman ka bende neno ka koro kom mane Arati nitie kende koro migi jariyo moketo tiende gariko. Gima ODM timo ka en gitemo balance interests mang'eny. Nikech king'iyo keto tiende mondo mi vice chairperson, otiende ni nyinge no osewuok e bunge ka. Kiwacho ni en initially ne nitie jok mane wacho ni no ber gi bedo minority leader. Yes. To ka koro minority leader omi Junet to jipenjo ni to we otiende oko nang'o. Then jo wacho ni to kara kwe to karo ka umbadi mane en park chairman. To park chairman ka bendo mi ng'awa Kaleba Misi. To ji wacho ni to karo tiende ni utimo ang'o, tiende ni osekedo ne party. Tiende ni osechungi party karudo anang'o. Koro kalemo wuok e party ka timi e vice chair. Mondo joge johera ni bendo ne ang'owa ni party pod otimo ang'o ugeni. Mana an kaka some. To kar deputy party leader ka bende mondo ne kawo ji adek gi. Pod nitiere ing'eni Abdul Swamad king'iyo maber to Wamujikenda to wacho doko ng'atgi. Koro Wamujikenda gi bende mbele ka apani chaldi party bro neno kaka timo ang'owa timogi. Nikech gibro wacho ni ng'ano ok Jamujikenda. En Warabu gi emotimo ang'owa emochiegni godo. Koro wan bende manyinwa uru ng'ato manyalo biro ang'owa elemo kata pani governor ma Kilifi Gideon Mung'aro. Inyalo manyane elemo moro ka mondo tim ang'owa mondo donje. Emomiyo ne giwacho ni magi mana recommendations ma pod bro dhi mbele kucha kitimo ang'owa kipuodho. So ne gitemo balance. Ne gitemo kaka dhano ne nyalo temo. Nikech tok ji 4 manodonje sirikal gidhi fuok manodong' kanyo nitiere ji mang'eny manosewuok wadwaro ma nineno ka jo Uganda jo Kisii owuok to gikoni Arati bende koro romo gi deputy party leader nyomigi. Mine mang'eny nowuok kawacho ni Nyawang'aya ni koro bende romo gi deputy party leader ni neno komiye chairperson. So kata bende nomiye chairperson kamano to nitie joge ma pod wacho ni lema adek gi ema nyoromogo. So nitiere tungni ma pod nitie party kama chieng' ma national delegates congress karomo tapani nitiere alignment moko ma pod idhi tim. Nikech magi mana recommendations pimo pap. Ni to ji wache ang'o. So apani list makoro en mabro tayo ODM mbele ka bro ng'iere tok kosetim ang'owa ka delegates ose approve. Because delegates bro biro to wacho ni kamu miyo Ruth no wante waneno ni ng'ane maber Ruth teruru kama. Kamu miyo Buyo nikech kata bende jo Ugunja nyalo koni to ka Osotsi omikar Oparanya to wango mikar Badi. To wanto kar Wandai kadako miwa. Nikech kata mana kidhi Kalu kucho Josuba bende wacho ni mano ne marge lemugi. Koro kada mana nyingi Senator Kajwang' benye ikuodho kanyo. So nitiere mbaka ma pod dwa gore ma list ma ogik en ma ibro bedo presented chieng' National Delegates Conference magi goye kura magi wach ni koro wayie ni magi jok madhi timo ang'owa madhi tachamo. So en ana recommendations pod ipimo godo ang'owa ipimo godo pap. Erokamano. Governor, gima ji ne rito koro neno kata bende koro warito NDC ma bende bro ng'ado wach mogik e wi weche mag listi manyien mag jokanyo momakole mag ODM ni inyalo wacho ang'o? Victor, aparo ni ODM ne ni kama tek to ne en kama ber. Nikech ODM ne nigi thuolo mar yieko kendo piedho nyoche. Koro kaka gitiyo gi thuolo ni nyalo biro konyo e tego party kinde mabiro kata dhi miyo party bedo mayom. Nikech ing'eni thuolo makamagi ok biga kinde duto. Gima miyo mae ne bedo thuolo maber nikech Victor mbaka nyocha ne gore kendo ODM josebedo gi thuolo
nche ni winjo ka giwacho wach mar grassroots elections. Wach makoro ok iwinji kiwacho sani. Na osechore kuom higni 10 dhi 15 ma ODM poko bedo gi grassroots elections. Ting'eyo ni grassroots elections kata elections e kor gwenge gi tego party. Makmana ni parties ma wan godo ma bende ok en shida ma ODM kende mane kata mana UDA ni neno ka otemo margi mane odhi mana negative mana kalugi kuonde mamoko to thoth kuonde mang'eny kuom gini nomo kerot. Nekech kaluwore gi interest madonjo e weche mag grassroots elections. But ODM dine nyalo kawo thuolo ni mondo ne gitim grassroots elections nekech ing'eyo ni weche mag nominations kaka koro ji ochomo yiero gini weche mapek. To gimamiyo weche mag gimamiyo jogi ne laro kombe gi kata ng'at ka ng'ato temo ni mondo oyudie chairman, oyudie organizing secretary gik makamagi en ni ka yiero biro to ka in e office ting'eni tiendi achiel ni nikech sama in e office to ntiere simu moro minyalo kawo. Ntiere rombe moko mibedo sudi machiegni gi weg party. Ntiere kaka kata mana NDC gi to kata mana gi NEC ni kuonde mamoko ntiere kaka ibedo kuonde gi tiende ni ineni e wang'i mopogore gi ng'at moro mantiere kor gweng' ma en owacho mana ni an a life member mar ODM to ng'amo ng'eye kuno onge. Koro mae ne en thuolo mane obiro manja chalo pand ligangla manyo ng'ado koni gi koni. Koro kaka ODM otiyo kode e kaka dhi konyo gi mbele kata dhinyo gi mbele nikech adier mantiere ni ODM nyaka ng'i to ginyalo tegore nade kor gwenge. Kech magi gin jotelo ma national leaders. National leaders gi dipo ni giwuotho kendgi. Nikech ka giwuotho kendgi ma gweng' gi strength margi e kor gwenge gionge godo to nyalo dhi bedo negi matek. Koro mae bende ne thuolo mane ginyalo ng'iyo mondo gikelie godo sura moko ma be samoro ji ok ong'iyo. King'iyo kata mana kom mar youth leader ni ma bende kuom thuolo mar ariyo osebedo gi osiepna ma John Ketora ma Jamasai. Ende koro king'iye to samoro ino ka koro nego beni tere malo mondo kelie ng'at moro ma koro chalie gi youth bendo chako bedie ka manyalo maka kijende gi koro dwani mondo obed odonje go nikech apano osebede komno ma koro lawo ma higa 10 chigni 10 jomoko be koro question chak manie Gen Z moro bende luomie iye ka koro miyo gi paro mag Gen Z nikech ing'eyo no ombulu mwachomie ni ntiere idhi goye tugo dhi tugore ka e tugo mag Gen Z gi koro nego beni ODM kelo ne gien to e tebo margi mamalo ni ire nyako moro matin manyoche kowuokie mbalariany ma pache tugo kaka tuk jo Gen Z gi chalo to miyo jogi intelligence ni jogi dwaro kama to kikawa kawa jok mosebeti kama oting'o Governor Gladys oting'o Abdulswamad oting'o paro mane magikelo ni madhiyo ombulu mar Gen Z nikech ODM ok onego beno yien ombulu mar Gen Z ni dhiyo kapu achiel nikech kaka giparo opogore. Mar ariyo en ni jakom nyogo kwano nikech ng'eni party mar ODM mana kaka nowacho ni party ka party nigi wegi to ntiere kaka penjari adek ma Jay no penji ka magiko ni dhi duoko ni party nigi ng'a. Koro kadwa dok kanyo en ni jakom ne ng'iyo loyalty to ng'iyo jok mosebedo tested mobedo proven masa moro ok nyal miyo party bed mayom yom. Ntiere ng'at minyalo miyo to dhi e chumbu gi party. Mana kaka ncha nino ka ji nochomo nominations satido ka ntie jok moko maka nondek yie gi matin to gisego kan gidonje UDA gigo kan gidonje party cha. Koro ng'iyo to ere ng'at mako ong'i to nyalo kawo risasi nekech party. Ere ng'at mako ong'i to nyalo chung motegno nekech Victor. We monda nyisi kawuono ni okrombe temo gudo wigi e tie yien moyieng. Moko kulo wigi e tie yien nekech chieng kech oko. Lakini ka ang' chieng odok piny to gichak gidok. Koro Raila ne ng'iyo ni to rombe gi ere rombe mane tie yien kae moyieng to gima chieng emoduogo mondo mi oyue tie yien. Koro ineno ka giyueyo godhiambo ineno ka rombo yueyo matek ka chieng oromo kore chieng ochwako kore osegoye nikech ng'eni rombo nigi yier mang'eny. Mano bende kaka ni e ODM to gi parties gi mamoko. Koro kae ne party yiekore. Koro kaka giyiekore ma gipiedho ni bende luwore gi kaka itugo nikech ma en tuk siasa. Tuk siasa en tuk pesa en tuk ng'eruok to bende mana kaka ncha wawacho ni dhano wadwe ng'o e puothi. Koro nikech gima ne ji penjore to jaod bura ma Embakasi East ni ma bende ndalo ma nyadi ng'eny en bende osebedo kogolore oko
nimbe oneno ka en ruath mane kuombo moromo chuth ber. Neno ka gima nyinge ne onge kendo gigi osepasore lwete. Lweny mar PAC unyalo paro e bunge mar 13 ni nembe notemo ketore kanyo to neno ka gima onge kwano mar party mar ODM ni. ODM nigi ji mang'eny. Ok inyalo wacho ni nenore no onge. Abro penji kata ni basto kata koro Pindra. Ni neno ka ng'ate chanye ywak kacha. Nigi manye gi geno no kotimore. Jaredo yaore. Mos na jared. So ngisi ni babu osebedo vokola. Ko wacho ni Raila Odinga dhi Addis Ababa to ente makoro dongi party ka. Apani babu ne kaulaini ni yiero mar party dhi timore. Yes. Tapani mana kaka nwawacho juma mokalo. Ni kadebed ni mai party marwa kata party mara. To da ng'iyo ni to joma tindo aketo kanye. Nikech mana kaka Fred wacho party ma utegno maber en ong'iyo ga ni yiero mabiro adhi timo nang'o. So ODM de ber kamanye joma tindo manyalo ringo ng'weche kor piny to nyalo betie gi Gen Z gi mago kodgi mbaka mawinj pachgi mamigi paro. So Babu Owino apani kare nyalo bede maber kaponi ODM odoke yiero manegi suspend nikech dwe mar 4 chanegi ken nikech koth goula ni chwe jo Kenya mang'eny no osewito ngimagi koro ne ok dhi bedo maber ni gin gigo mbulu to jo Kenya mang'eny hinyore. Apani sa osekayo koro manyaka gidogie mondo gitim ang'o giketi ombulu nikech ma bro miyo joma tindo mang'eny nafas mar chiwore nikech mana kaka Fred wacho gigi bende lure ni to ung'ei maromo nade. Loyalty mari chalo nade. Nitie joma tindo mang'eny samoro kong'egi e party to gin loyal. Samoro bende okong'egi e party lakini kama gintie no gitiyo ne party kabisa. Mako yiere grassroots kanyo to idho mos to kakori pogo lemogi kata kakori yiero lemogi madongogi to nyinge wuoke to delegates tema ng'owa puodhe. So mana kaka wacho ni magi mana recommendations. So hapa ni chunyi ji kababu kik gore ni koro kai bende kotima ng'o okobetie kaponi party pod nigi ber mar timo yiero cha to pod en gi nafas mar dhi laro kombegi. But gima doke mana wacho last time en ni ka ODM otimo yiero to kata koko timo yiero nigi puodho ji to ging'iye ni to 2027 gidwa bedo party machalo nade. Mar ariyo en ni adiera mara aneno ni gidwa miye jok modich lemogi nikech samutimo recruitment mar party nikech nyicha gitimo recruitment dwarore ni dhano ringi kendo wuothi mapiyo ng'eny jogi odich akia ni gibiro tiyo tij party sadi to gitiyo tije ma jopiny no yiero gi sadi ahinya to jogo ma governors nikech tij party ni ok en tich mitiyo ka side hustle mikoni gokinyi ang'atiyo maka SK Macharia ni to godhiambo adhi ang'o e kiosk nacha idhi chiwo sola nadhi uso sola tij party ni gi kaka duond buche chalo obiro chala full time job kwa dhi mbele ka emomiyo an jok ma tayari jopiny omiyo lemo manitie gik magimakogi ka ok giyiero jogo matiyo negi e party nikech bro chuno moko ni mondo ket jomoko gindiko mna matiyo ofise gi mag party kaka koro ng'ato ka Simbarati ni koro en deputy party leader en gi joge motiyo godo kisi to bro ndiko jomoko ma bende konye tich ang'o e party ka mopogore gi ma party ondiko nikech party mar ODM ne yiero mar 2027 odhi play a very important role to role no bro mana play ka jok manitie office ma party are effective okapar ni en tich midwa tiyo ni in Monday to Friday in Governor Mombasa teka Saturday itima ng'o ibire party odwaro jogo ma katek
to koni an tich ariyo nyaka tich ang'wen an e party. Monday gi Friday atimo giga moko. Donge kata mano Paranya gi jo ne orito ne orito kombe gi mag governors kane gin deputy party leaders. Bende ni winjo gi ndalo mane gin governors. Bet ne tineno man them then. Gichako mana winjore tok ka gisewuok office. Yes. E ka koro ne giwuotho motegno gi Raila ka Raila dhi kamoro to gintie ka party timo gimoro to gintie. To nego gitim gigo kata ka party leader onge. Kata ka party leader onge. Gin tiji maduong' en uso sera mar party. Nikech agombe neno ni Abdul Somad owuok odhi Turkana dhi sero members mag ODM. To so sechego ni Tana River juma achiel. Darati ni Kwale juma achiel. Okoyot. Kitiyo tijni gi tiji mamoko ma jopiny omiyi balance deck. Balance bro bedo matek. Chunya gombo medo gimoro kanyo nikech ing'e ni ODM ni en party ma wahero. Giman ka wane wanjo mage ma jopiny ohero wawach kamano. Paro mwasomo gi kae kech ang'eni giwinjowa. Wamiyo gi nono mana kaka je ikele no. Tiende ni sama political parties otegno to piny otegno. Demokrasia bende chwe. Sama wawueni ODM nyocha nigi kech to gi riyo mar pesa chien kacha. Kiparo pesa mar political parties fancha manyocha nodeko ma gidhi e doho. Koro sani gin gi lwasi maber kech gin e sirikal. Koda gitiyo ne koda ok gitine koda gitiyo gi sirikal to sani ok apar ni sirikand William Ruto nyalo dhi tamo ODM e pesa mar political parties fancha. Nikech mano dhi chuno ni ODM jogolo kokgi. To William ok dwa ni ODM ogol kok gi sani. Aparo ni gima ginyalo timo gomenda makoro gin goni. Nikech sani koro party nigi pesa. En gima watemo wacho ni ODM nyaka ket sinani mathoth. Monego bed ni sani nitiere directorate magiyawo mana mar science gi technology. Gi research malong'o. Kaka ODM dwaro honest kendo dwaro timo keo margi. Monego bed ni embalariany kata embalariany ka mbalariany. Kunde mane jo Gen Z nitiere gi. My advice ma pod wamedo gi. Gin tiere gi directorate ma deal mana kaka gidwa harvest nyithindo. Nekech king'iyo kaka koro nyaka gibed ng'ama osomo statistics maber mong'e ni to TVETs National Registration of Persons ging'e ni transition ma joma kawo kipande manyien by 2027 gidhi bedo kwan ji adi to ere kaka wanyalo kelo gi e fold mar party mar ODM kama. Nekech kaka Jay wacho ni king'iyo jok mokawo gi thothgi gin jok modich to ging'iyo yiero margi. Ging'iyo yiero margi ma 2027 nekech thoth jok moyier gi king'iyo Simbarati Abdul Swamad Chakibira Wanga jogi te first term governors to gibiro re-election. Gidwaro re-elections. Mamoko machalo Sosika bineno ka dwani mondo koro hae komentire cha obed governor. Jogi te ging'iyo kaka ginyalo tiyo gi lemoni. Koro ng'amo dich gi party nikech party onego bede gi channels ma ginyalo nuang'o godo gik matimore e ground. Koro ka giseyudo to gido ka joma tindo yudo wing margi kaka kaka gifeel ni gin bende ginie party ni. King'iyo 2013 achiel kuom gik manomiyo sirikand Jubilee nyobago ODM ne en weche mag technology. Propaganda mane gigoyo sama ne Cambridge Analytica obiro. Kata koro ODM duogo ywak bang'e to joka nosewinyo gik moko ma giloka taro. Koro siasa king'iyo Victor siasa propaganda en gimoyie siasa. It is part of politics. Manyaki bed gi wing mar propaganda motegno. Mar ariyo nyaki bed gi wing mar intelligence. Wing mar intelligence mamari mano mana mar party mafidi gi gima timore e ground. Mafidi gi gima timore e ground nyaka bed no telne gi gojende. Mong'eyo gik matimore sani nekech Victor ing'eyo ni wasewacho ka ino mbulu maloyo 800 1,800 nyonindo. To maka nyocha ne gin ombulu madongo. Koro mbulu matindo gi onego beni kijende masani gima koro ng'iyo to ere nikech onego beni party bedo gi structure maka joma dongo gi wuok. Mana koro kaka ineno jakom wuok dhi manyo weche mag UST to nitie ng'ama donjo kare. Ere kaka kech party nyaka chal bungu maka yiende madongo wuok to nitiere moko matindo mipidhie. To ka jok manyocha ne chiwo same advice machalo Junet Mohamed gini. Ema pod wanyisi gik manyocha ne timore 2017 tening'eni kobiro to nyisi mana ni jaduong' ber ground ber jogi wachi maber to kaka timore kocha
to king'eyo onego bed ni UNET ni benigi team moro ma omi obedo empowered mondo bed nitiere system moro ma ka nitiere paro manyien ma oganda ni godo kata nyithindo ni godo Victor, onge gima important kaka information, kaka paro manyien. Koro nyithindo gi team mabedo led gi youth wing ni, to tingo science, to tingo propaganda wing, nekech sani ok inyalo rely e bloggers kende. Mineno ka sirikal no temo tiyo gi bloggers to pod jo ng'anyo muomogi. Nekech blogger chiemo koni gi koni. To blogger iwinja. Blogger en jachumbu, en jo ohala. Nyaki bed gi real time information madonjo ni sani, to donjo ni gima jo piny dwaro. Ka ok kamano to gombulu mwachomo ni. Ponono ni ok wabedo ga strong candidate kata ok wabedo gi wuon arus, tinyalo ko mbulu nyalo dhi nindo mathoth. Okay. Ero kamano. Hapa ni VJ kwa tieko. Yes. Akeni wadwa tieke. Ono lunge ni case weche ng'eny sai matin. Hapa ni gima da poda med wacho gima nwa wacho juma mokalo. Yes. Ni magi to mna paro. To party ni gi wuono. Wuon bende gi dwache. En gi dwache, en gi kwande. So paro to wachiwo nikech kaka wanene en kamano. Lakini maduong' moloyo ten wuon ang'o? Party. Ero kamano. En gi kwande, en gi dwache. Nyakoro Mgajwang' mane chuny wach mangima mokalo gino mar maduong' ne jokanyo mag party mar ODM winjo chuny wach ji nyaka go mbaka mane kaka watego demokrasia marwa. Wiki kwit bende ni stinende sirikal mar piny Kenya kokalo kuom migawo mochung' weche mag arita ma iye obiro kod paro mar neno kaka dang' dhial kithethe kata jodong gweng' gi lieko paro moro mar miyo gi siling 7,000 madwe ka dwe manyalo konyogi. Nyakwaro Mgajwang', wabiro winjo na kaka moko kuom jodongo masanja loso e wach mar chudo ma sirikal sani koro keto gi jomadongo saringo matek mokalo, to ma en wach mamulo ngima ji ma opogore e piny luo gi Kenya mangima. Paro ma sirikal ni goni kokalo kuom migawo mar interior ni Senior, inene nade? 7,000 tin. An kaka nene en sirikal onego ndik nandika jodongo gweng' osara mana maber. Maber ni en pesa di maber en nitiere scale ma jotije sirikal nitiere. Koro manyne gi scale ma de gidonje. Okay. E job group. Kaka gisedonje job group no to job group no bro determine musara ma giyudo. 15,000 kadhi mbele. VOJ e gweng' onge ng'ama tiye tich ma important moloyo jaduong' gweng'. Ene wang' sirikal e gweng'. Ene wang' sirikal e gweng'. Ene ma ka nitie ji mogore to luonge. Ene kama nitie kuma kuo timore to luonge. Ene kama nitie kuma ilare lo to luonge. Ing'en assistant chief gi chief yudo report koa kuome. Yes. So ene wang' sirikal mang'iso ni ene monego bedie empowered malich moloyo. Nikech mondo sirikal oti maber ka gir gi mar bottom up ni nyaka ti maber to jaduong' gweng' ema nyaka gikwongo ging'e. Omiye kata pikipiki, omiye simu manigi airtime mokrum, oketie ni en gi msache moro. Nikech samonge msara sani ka koro in idwa uso lob jaduong' mchaka tidhi adhi atikone ne bwana ndikna kanyo ni ne wasebet kaka nyuola to wasewinjore to loni koro sekona nang'owa osemiya green light na usi tiwene gimoro airtime moro kanyo madundo to gir metho bende miye dongo gaga koke barua mindikone. Yes. To inang'i dhi godo ka Landsboard tikoni barua bende nika jaduong' gweng' no se approve nwatimo ang'o waromo moyiena kendo nyene burano. So sama sirikal owegi kama to yot mar godho gi bor nitie mondo ginind nyakonchiel nikech gibende gin dhano. So ka sirikal nigi paro mar miyo gi pesa, tanta paro ni kik obede mna pesa, obede ni en msara, obede ni gine ga piko moro, obede ni gine gi simu moro gi airtime ma inyalo gone simu kata onyalo go simu to yudo report to timo ang'owa to chiwo. Kata sani nikech ng'eny gi gino lonyo. Mera moro Patrick Nyunja ni e komno. Inyalo pare no kode kane wan dala. Yes. To kaneno kit tich motiyo 7,000 ne tin. Nikech en tich ma ji chiwore. En tich mikoni okinyi kawuono kang' nadhi e puotha.
ji nogore dala cha adhi winjo kes o monj dala ni adhi winjo iwe gigi idhi timo ang'owa mag sirikal. So an kaber to bedo musara to bedo apiko to bedo ang'owa gi simo mane gi airtime mondo tijgi obed mayot. Fred, ma en okang' ma bende solo paro mokikore sine wacho ni ber kimiyo gi osara moro mowinjore 7,000 ni wacho ni tin nene nade in? Aparo no tin, lakini at least nitiere kamichako godo nikech ing'eni oloyo nono nikech kuom thuolo malach jogi osebedo ka tiyo tich maber jodong gweng', lakini luoro osebedo matin. Ok osemigi luor kaluwore ni lwetgi ni nono. Samoro neno ka obiro to gimoago dongi. Mak mana ni en paro maber to bende en paro marach. Nyaka none diriyo. Piny owacho samoro nyalo bedo gi yo ma gidwaro godo mondo migi thir weche mag demokrasia. Ginyalo bedo ni gidwa ni mondo migi di dhano. Nikech ing'eyo ni katiba masani wach mar ngaoni onge i katiba. Wach mar provincial administration ne ogol. Ting'eyo ni kata mana gin kaka county commissioners nitie office illegally ne owegi nikech gin jok ma gin tiere structure mar ngaoni. Gin tiere structure mar ngaoni. Do nitie chik moro mane olos miluongo ni National Government and Coordination Act mar 2014 ka Uhuru Kenyatta ni e loch. Yes. Mane chiwo thuolo mar bedo gi assistant county commissioners gi nyinge manyien go gi tije makoro gitimo sani. Victor mana gi kanyo ting'eni nokele lakini e katiba onge. Tiende ni Uhuru sirkal mane odonjo kochako implement katiba ni ne nigi luoro ni ka giweyo ni governors ema obed in charge of security to samoro kaka gidhi nwang'o intelligence onge kaka ginyalo chope grassroots onge. Koro ing'eni sani Kenya nigi wage bill diriyo. Wachulo governors mane katiba cha oneno gi structures margi gi county admin nikech ing'eni wan gi county admin gi village admin ka Kisumu wan Kenya gi jo gweng'. Podio bende nitiere machoncha sub county commissioner. Jogi te gitiyo tich mane ng'at achiel ne tiyo chon to ginwang'o osara te. Koro mano debate mwanyalo biro yawo bang'e kok wadhi e mathoth. Mak mana ni Victor en adier ni jodongo gitiyo tich maber. Koro gini kobiro to onego chik kech pod ok asomo chik mabiro madhi chulo gi ni nyaka bende bigi kakiwalo gi nikech jodongo gi bende nitiere jodonga ich eigi mathoth gi beyo to jodonga ich gi oset mana kaka chife bende nitiere chife ma jodonga ich kendo nitiere chife maricho sasawa to chife bende nitie maber kaki de yier gi koro nyaka bende bed spelled out mok ni ruoth ema wacho ni ng'ane ino nyango ini dhi bet kacha to nekech ong'eyo ni ng'ane ok dware. Koro nyaka bed ni kaka ncha ni yiero gi structure nyaka bed makata ka higa ng'ato ok otiyo maber to jopiny bire baraza to neno ni ng'ane inti dwa hero pesa ahinya nikech Victor ing'eyo ni kane gini pod ok obiro to jodongo gi be ok yal ga kes nono. Tiende ni ka gibiro tiwinjo ni kan gi kes gi Jay tiwacho ni Jay in gola 2,000 gavana imbe gola 2,000 koro ng'ama ok ogolo nikech samoro gavana ne chi liel moro ok onyal yuda 2,000 cha to jogi osebiro koro Jay mogolo ni nitiere kaka irange gi wang' maber to mano koro ok en ratiro. Koro aparo ni bedo ni pesa ni nitiere ni nyalo dhi konyo mondo gin bende koro miluma mar kawo pesa cha koro gidhi gitim nade giwe nikech koro piny owacho jomiyo gi pesa. Tadiere mantiere ni jodongo gitiyo tich maber. Sirikal bende okonego koro ti kod gi marach nikech ing'eni ka osegi kama koro ichuli chon cha ing'eni ncha kata ka sirikal chando gi to ba wach ni gimochuna onge ma koro dhi tweyo gi gima koro ichula onge. Koro ing'eni pesa ni kama koro yembie tich to bedo ni malit to chon ing'eni kata ka nyocho riemb ng'ato tich to ok bed malit. Koro accountability mar yiero jogi jopiny nyaka mi thuolo mondo mi giyier jodongo ma gidwa notagi maka Jay ok otiyo maber Jay dwa hero pesa ahinya Jay ka dwa yalo cases modok korka mond liete kata joma onge pesa to gi ng'ama nigo ma samoro nyowa Nairobi gache tiende dongo to jogi duto yudo ratiro ma idhi konyo cases mang'eny ok dhi e doho to ka gidhi nyime to chuno ni cases mang'eny pod biro mana dhi e doho nikech doho to koro dhi rango evidence. Erokamano. Jomadongo saringo matek mokalo to mopogore kod mano wantie kod wach moro ma oseyalo ka gaming'a kabisa. Sekta mar sukari nitie wach moro mano chako lidhore kendo barua moro nyowa kuom migao mar AFA lok tich margi migao mar pur ka mabende koro duoko nengo mar tan achiel mar niang' nyaka siling 4,000
giwe kuok siling 6,000. Jopur ywak ni ma ok ber kodgi. Sinia ang'eni weche mag sukari gin gik misebedo kimago gi chunyi kabisa. To kendo lit na Kendo lit ni kabisa. Apa ni afanyo wacho maler ni gimomiyo gitimo kamano nikech onge jatend migao monego bed ni golo ote to kete koke. Koro apa ni nikech koro sani wan gi jatend migao mosechamo muma mani ofis, apa ni mane achiel kuom gigo modhi ng'iyo kochope juma ni kendo obro loso wach beino. Kech duoko bei piny na japur mosetiyo matek mo kayo nyange oken gino maber tingeni kembe gi bende ng'any gi mag serikal ok chudo maber itero ni yangi kanyo to kawo higni kapok iyudo pesa so kichaki duoke piny kendo mani go chuny japur piny apani afa onego beni nikech jatend migao mar pur koro ni ofis gidhi ofise jumane mondo koro jatend migao ket koke e bei manyien monego bedie. Kamano. Nero kamano nya. Governor, lungane na wachni. Aparo ni mana kaka jeyo wacheno. Gima danga medonge. En wach makare. Nero kamano nya. Wach mari mogik governor. Victor, wach mara mogik tenore gi weche mag somo. Nyoro ne ane eromo moro e gweng ma kata kar dak ma Karen manyo jo dito moko jowa mag joluo nyo obedo gi chokruok moro matin mar solo omenda ne konyo nyithindo moko monego bed ni donje mbalariany kaluwore gi donjo mapek ma koro weche mag mbalariany ni godo to nyo omenda ochok kacha maber kabisa omiyo aparo ni en gima ber nikech jonyuol nitiere matek mondo mi wang'e ni to ere kaka nyithindo ma wan godo madwa donje mbalariany sani kopogore gi weche mag solo omenda gi ere efforts ma wanyalo keto nikech aseyudo chiegni Victor nyithinda 3-4 machuno ni difa donjo gi mbalariany masani kendo sani an gadier ni kidonje simbikano kata je to nitiere rambe mose luongi mang'eny manyocha ne ok timre donje mbalariany kaluore ni nitiere weche mang'eny weche mag help manyocha ne wawueka masa moro system gi podoko chako tich to bende tenore nyaka gi weche mag school fees mag high school bende ibiro nwang'o ka nitiere rambe bende mang'eny ahinya dwe mar 8 ni mido koriedo chiegni juma ka juma ere kaka wanyalo ng'eyo ni nyithindo gi waketo efforts mawa kanyakla mondo mi nyithindo gi sombo gi kik bed ni othirore e yo maok kare. Kora paro ni en gima nyaka wawuog ne oko ago erokamano ne professional teams manyo wuokie. Moting'o nyaka jomoko bende mowuokie pinje maoko anyo luonga kanyo kaka MC. Ngeni mano bende tija. Governor nyoro kasewe mara to kodi ngeni ne gikon ni governor ine minyalo miyo pesa wuok ka. Na gimia microphone to pesa nyo wuok nyoro Victor ma iwacho ga ni rawi ma pesa ne rume sei to nyoro ne rawi we nyaka simu. Ero kamano Victor koro ka program machalo kama gin tiere gin gik ma wachiure inyalo mana yu atol to bende wang'iyo kaka wariwore kanyakla ni to ere kaka wanyalo konyo kamarem nyithindwa gi kuonde marem nitiere mjini tego jini go telwedo bende okromre bende okodeo kuma ng'ato aye samoro size mar putu nyalo bedo ni tin kata odu nyalo bedo matin lakini ngima Nyasaye oketo ni kiny Nyasaye mong'eyo erokamano watiek gi kanyo erokamano ya sini wach mari mogik vio jai ng'ato nyo penja inbox na mar Facebook ni do dak tinde walande ne jio pidhe yien to dak gine wakawa pidho nyo parona ni yande wapidho yien to waparo ni jino pidhi yien apani wadogi e kanyo mondo med jiwo oganda wa mondo med pidho yien ber kata bedo ni serikal ni gichenro mar jaza miti monego gipidhi yien bilion 15 tapani ng'ato ka ng'ato kipidho yien kama intieno waparo ne gandi sama gimoro timoreni obed ni paro chieng' mal nyuori kaka nya paro marani obed ni wito ng'ati mihero obed ni yudo promotion office obed ni ng'ato chuli gopi pidhi yien en rapar maber kabisa erokamano yen kanya saw yeto ibiro kelo nwantiere wach magidore ma wiwa wil godo katenore gi pidho yien ni report mar kembe 20 ma China manyocha noriembe Uganda masani beto yien pacho ka to kendo yiende ma iluongo ni bao moko luonge ni miti ni gibeto yien mane bo higni 10 kinda 4-3 kamano kadinya kaboro seche mipidho yien machalo kama paro ni en bende wach mwabiro gido
wang'ien ang'o ma de wawachie manyalo konyo kik waketh yiende. Wach mangima mokalo nyakoro mga juang yiene wadu joluo no wacho kamano. Kao kamano mane mokelo e giko mar chenro makaka nene juma ni wachako tude kendo juma nyien ka Jehova Nyasaye ochako miwa thuolo. Kao kamano bedo kod odiochieng' maber mopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye. Riti makawuono elo producer marwa Ken Muga kamoro mar mantie director marwa Bob Wafula ka achiel kod jogo picha to maduong' moloyo in jawinjo kendo janeno mokawo thuolo mare okinyi makawuono mar bedo kodwa e chenro makaka nene. Pod waikoni mathoth mbako romo biro bang' dakika manok kende. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai.